Oyaore nyakwara Ramogi Juang kamora mora ma intiere kawuono ma chieng' tich abich tarik 19 dwe mar achiel higa mar 2024 wachopo e giko juma. Kamora mora ma intiere okinyi ma kawuono ichiew e yo machalo nade. Ageno ni nyaka sani kisechiew ti ikori e yo makare mar dhi e kari mar orak. To kapok idhi e kari mar orak, ponono intiere kod nyathi kanyo iike mar mondo mi odhi e skul. Kata kamano erokamano ahinya kuom yiero TV mar Ramogi eneno wechewa mago mag rupiny kaachiel kod mano mar mbako romo. Bed kudo nyaka giko. Nyinga Joyce Oduor. Orujo kanyana mana ka pile piny karuto rugi mage. Okinyi maber chieng' tarik 19 dwe mokwongo wachopo e giko mar juma. Ruoth osetelonwa mwaneno odiochieng' ma kawuono dong' mano ber. Bende wamor ni in bende sayaw e TV mar Ramogi mar mondo mi wakelni chenro mano mar okinyi. Bed kuno nyaka giko mar chenro makama ma bende rumo saa 5 chieng' tich nyaka chieng' tich abich. Nyinga Sharon Ongao. Sharon ichio nade? Achio maber. To in? Amba chio makare. Kawuono chieng' tich abich. Ang'eni mor. Mor. Dang'eni kiny koro wanindo. Wayueyo wago nyasero kamano. Yueyo bende ber. To bende wamor nikech giko juma kosechopo to bende wacho ni timo reflection. Odiera bedo nade to mondo waikre ne juma mabiro. Ato bende ng'iyo ka ponono ang'eni jomoko keto ga gik monego ni gitime juma. Kichopo kare mise manchi kete juma kose oyo. To kichopo kare tiwacho ni moka bro timo juma machielo. Onge mateka. Kini nicho nade? Amba chio makare. Pile ka pile wacho ni kineno odiochieng' makare tikuongi go ni Nyasaye erokamano kuom ngima manono maonge chudo mora mora. En gino makare. To kaka pile waiko ne joneno magwa chenro ma igilach. Weche mopogore timore e pacho kae. Gino mabende no wamako wang'a Sharon en kotudore kod kaka duol mandiko jopuonje tich e pacho kae, mano Teacher Service Commission. Nokawo okang' mar daro jopuonje te ma puonjo e skund sekondari ma Isonga. Kaluwore ni ponono skul no ok notimo makare. Jonyuol yando dhi muonjo jopuonje e skul kanyo. Nyithindo koro odong', skul odong' negi jopuonj onge. Chal ka gimitimo negi nyali, chal ka gimichulo kuoro nikech ka koro jatend jopuonje mana gitimo ne kamacha. Macha jonyuol moriwore gi nyithindo mantiere skul. Koro jonyuol dhi puonjo nyithindo bas nikech ka koro ne gisero ko nyaka jatend jopuonje neno kanyo ka nogole lep. Koro ne gikawo okang'. Jopuonje duto 17 nochako mi transfer. Manyiso ni TSC wariti neno niya nikech wang'eni ma en juma mar 2 ma bende nyithindo ipuonje sikul. Nyiso ni gionge jopuonje to bende gionge gi jatend jopuonje. Koro jonyuol mana ok timo makamano dhi puonj nyithinde. Penjo bende nyalo bedo ni penjore ni ka nyathi okalo penj kata ka nyathi oremo penj. Onego bed ni seyo nyathini, iseyo janyuol kosiseyo japuonj nikech ne en gino marach ahinya ka koro idhi monj jopuonje. Akia ni jopuonje be timo ga penj kose nyathi ma ponono ok noketo maino mare. Emomiyo orem e penj. Joyce penja kata mno kinyi makawuono ting'en mar gi duto. Ka Sharon osebedo kata mana ka yudo grade mar B. Ok ibi expect na yud koro kata mana A. Tasebedo kata mana ka samora yudo C, samora yudo D. Miracle ok nyal timore ni mar mondo mi ayude E. Aparo ni ting' en mar duto mano jopuonje, janyuol gi japuonjre. Tapa ni japuonjre mantiere kod ting' maduong' kanyo. Kaluwore ni nyako som matek, otim maber e penj mare. Ok ni kinde ka kinde ka skul otimo marach tiseyo jatend skul ni wacho ni ncha gin gi jatend skul marach. Jatend skul kata rach kata ber, nyathi onego bed ni somo makare. Kik japuonj nikech waseneno kata mana nyithindo ma bende somo kata e skunde ma bende jomoko neno ni ok tim ga makare. Neno kata mana ka penj na giyudo KCSE na giyudo A. Penj mar KCPE moko bende noyudo alama mamalo. Koro seyo no kik wasegodo jotend jopuonje ahinya. Donge nyakwara Ramogi Juang bende nyalo nyisowa ni ka nyathi oremo penj seyo ng'a. Kata kamano bang' mae abro bedo ka kelo weche manyien. Tok mano Sharon Ongao biro bedo ka donjo kod nonro mar gazet. Kawuono wan mana gi The Standard kenda. The Standard emosechopo tagino ni ka ochopo kanyo saa 12:30 kwa timo nonro mar gazet. Gazet machielo mano mar Daily Nation biro bedo kochopo. Waneno ka Standard bende omenyo thor wach mano mar okang' ma bende TSC nokaw mano mar timo transfer kata mana wilo jopuonje 17 e skund sekondar mong'ere kaka Isongo mantiere kaunti ma Kakamega. Neno kano Helen Nyang'au mano director mar somo e kaunti ma Kakamega giwacho ni gin gikia ni ibro bed kindiko jopuonje karang'o e skul no. To bing'eni koro nyithinde madhi lal. Jonyuol osechulo omenda mar somo school fees to puonjgi. TSC bende pok onyisowa ni biro bed kichwalo jopuonje kanyo karang'o. Kata kamano mago duto ang'eni biro bedo kilidhe nonro mar gazet. Bang' mano tabro bedo ka donjo kod twak mokwongo e chenro mar penj. Twak mokwongo nyaka Ramogi Juang, odiochieng' ma kawuono wadwa puonjore kaka onego bed ni ikawo pach jopiny e chenro moro amora e pacho kae. Kaluwore ni Sharon katiba ma pacho kae noyango ni ponono ka pok
okal chik moramora to kuongo mondi onego beni kao pat jopiny bendo ng'eyo yo mopogore opogore monego beni kao godo pachgi abro bedo kod jaod bura kaachiel kod jalony weche mag telo mar mondo mi gilernwa nene to e kinde mikao pach jopiny bende ng'iyo gino mar gender balance ponono ni mine adima no chopo chua adima no chopo jogo mantiere kod ng'ol adima no chopo kacha to ponono quorum bende ne chalo nade kose public participation ji ang'wen ko chopo to ero mano ni oserumo. Aparo ni mano twak makare, mano mar golo odok e it jopiny nikech public participation gi bende itimo gi okenge mopogore opogore to bang'e ni lendo makamage bendo jachiwo. Ang'eni dhi bedo gi jaod bura gi jalony weche mag telo ma bende biro bedo ka golo odok e it. Bang' mano wan gi banjo. Kawuono awe ni pap. Kawuono nyaka rom gajuang' chakre saa 2:30 nyaka saa 3 mar okinyi abro bedo kata e chenro mano mar ng'e jothumbe wa. Kete mana ka geno mara ni seng'io posters ma bende oseke mbui magwa ing'eyo jawer ma bende dhi bedo godo bang'e e chenro mar mbaka oromo Jose Duor biro bedo ka chako gi chal mar fwambo. Chal mar fwambo nyaka Ramogi Ajuang' wanyisi mana weche mopogore opogore ma jofwambo magwa luonwa e kor gwenge mopogore opogore ma pacho kae. Bang' mano to abro bedo kwak bedo piny kod rowere mar mondo mi wagoyo mbaka mwagoyo kawuono Sharon pod otudore kod nek mar nyidende ma podi waneno e pacho kae. Ka bende wabro bedo kod rowere mar mondo mi rowere bendo pimnwa ni ang'o momiyo mae timore to ere kaka inyalo tiek nek makamagi. Gimoro mana litna ing'eni mbui rowere manyiri osebede ka iseyo ni samoro giromo gi chuo ma bende samoro pok giyango ni gichal nade kiti gichal nade. Gima nomako dhoge kaunti ma Homa Bay odiochieng' manyoro report ma bende ali abich na chiwonwa. Nitiere miyo moro mantiere gi higni 25. Ing'eni jonjore no biro monje e dalane kotede jokon monege mochunya ong'ado nyaka wiye mano koro to nowacho ni ginang'o nikech samoro duto nwabed ni waseo nyiri e yor mbui to kata mana e gwenge magwa how safe are we bende wantiere gi security kata mana arita moromo. Aparo nochopo kinde nikech kinde ka kinde en mana thoe koni gi kocha ng'ato yude mtaro ng'ato neg kanye. Aparo ni en kinde makoro chopo mar mondo mi walos kaka jopiny. To wach makamano onego bed ni kwedo e okang' mamalo to jago moramora moyudi konego wadgi onego bed ni kawo ne chik mager maonge dewo wang'. Omiyo nyaka Ramogi Ajuang' medo mana kete Ramogi TV ka ichwalonwa paro mari kochakore sani nyaka ngwa chop e chenro mar mbaka romo. Namba mar ote machuok 33600. Mbui marwa mar Facebook kaka pilo yao Ramogi TV X @Ramogi TV. An bende nyalo tudri koda e Facebook page mara ibiro yuda Joyce Odur. Mbui mara mar X ibiro yuda @JoyceOdur_. Nyaka Ramogi Ajuang' apar ni nitiere mbui duto ma bende ong'ere piny Kenya. Mano Facebook, X, Instagram gi TikTok. Mage mantiere atiyo gi nyinga achiel mano mar Sharon Ng'ao. Bed kodwa nyaka e giko mar chenro makamane kech ma Enropin. Magi thund weche mawamiyo pek. Naye mumeo wakati alipata hii habari aliweza kunyemelea bibi asubuhi kabla hajaenda shuleni na akamduga kisu. Sasa shule iko kwa mkono ya board of management. Hatujaambiwa kwamba walimu wengine wataleta siku gani. Kuna lesi ya walimu paka watafutwe na BOM na wengi hawajasomea hiyo CBC. Na government iwajibike kuweka hizo miradi vizuri. Serikali mondokete JSS a secondary school. Nyaka Ramogi Ajuang' machiegni weche manyien okinyi makawuono nyinga Joyce Odur. Duol mochung' ne ndiko jopuonja e pacho kae Teacher Service Commission odaro jopuonj duto 17 kawuok e skul sekondari ma St Gabriel Isongo mantiere kaunti ma Kakamega. Jalup County Commissioner Mamumiasa Paul Lagata kod apisas matayo somo e kaunti ma Kakamega oyango wachni ka koro skulno ibiro mana ta kod jopuonj makojolo ma ondik gi board.
Magibiro manandalo manok tok jopuonjre riwore kod jonyuol e monjo kendo sando jopuonj e skunno. E gima giwacho ni jopuonjre mag skunno ne okotimo maber e penj mar KCSE higa mokalo. Skund sekondar mar yawuoyi ma St. Gabriel Isongo mayudore kaunti ma Kakamega. Skul manyocha ripode owuok e lela chieng' wuok tich jumani tok jonyuol riwore gi jopuonjre kod moko kuom jogweng' kendo monjo jopuonj mag skundno. Ochako yudo ng'ikruok machielo tok duol mandiko jopuonj Teacher Service Commission daro jopuonj duto e skundno. Kalore kod jalup County Commissioner ma Mumias Paul Langat kod County Director mar somo Kakamega, jopuonjego osekuore skunde mantiere machiegni e sub county ma Mumias ka somo skul ma Isongo ibiro tamana kod jopuonj mag BOM. The Teacher Service Commission iliwatoa wanafunzi walimu wote ambao wameajiriwa na TSC kwa sababu ya usalama yao, na kulingana na hayo mpaka wakati huu hatujaambiwa kwamba walimu wengine wataletwa siku gani. Sasa shule iko kwa mkono ya Board of Management. Board of Management wanajadiliana na tutapata suluhu on the way forward what we'll have to do, because one, we have to negotiate with the Teacher Service Commission ndio tuone vile tunaweza pata walimu wale watafunza watoto wetu. En wach ma oko moro jonyuol mag skundno kage ywak ni okang' ma TSC okawno biro duoko chien kendo chocho somo e skundno. Unajua sisi ni walipa ushuru. Itakuwaje kosa kidogo kama hii TSC inaamua kutoa walimu wote safari moja? Tunataka tuombe serikali ijue kwamba mtoto ako na haki ya kupata masomo. Na tunataka tuwaombe warudishe walimu wetu. Hata kama sio wale ambao walikuwa, watuletee walimu wa serikali. Sababu mzazi analipa fees. Gino mosir kod MCA malorano madwaro mondo Teacher Service Commission olok pache wi wachno kendo duok jopuonjgo e skundno. Magi timore mana odiechieng' achiel tok riwruoge mag jopuonj wuok oko kendo kwedo monj ma kinde ka kinde ne jopuonj kendo dwaro migawo mar somo mondo kaw okang' mager kendo rid arita ne jopuonj. And we are telling Teacher Service Commission, it is time that you now withdraw principals and head teachers of institutions who are being threatened by leaders who incite the general public to take unlawful action against employees of Teacher Service Commission. Motelo ne matung'ino bede skund sekondar ma Isongo tok jaod bura malorano Peter Salasia chuno MCA malorano mondo ogo mos ne oganda koseye kuom siayo jonyuol mondo ng'any. Those people didn't come here by accident. I want the area MCA who is here to come and apologize to the nation right now for also being part and parcel for whatever happened here. Jumbe ariyo bang' yepo mag skunde jonyuola mag jopuonjre mag JSS ywak ni somo pod onge skunde ka moko to ywak mondo pod skundegi mar chiwo somo mar JSS. Judith Omondi miyo wa lipota kaka chal ni skunde moko mapacho kae ka migawo mar somo to koni buge mane otimie lokruok ibiro chwala bang' ndalo 30. Mae chal mar moko kuom gwenge mapacho kae jumbe ariyo bang' yepo mag skunde. Jonyuol jopuonjre e skund primar ma Sagana Muslim e kaunti ma Kirinyaga obago ng'anyo mar kwedo okang' mane okaw kod migawo mar somo mar tamo skundno thuolo mar bedo kod junior secondary higa mar 2. Saa hizi kuna empty classes. Hizo empty classes wanataka ziende wapi? Alafu second, ukienda Lower Sagana unaambiwa classes zimejaa. Sisi tupeleka watoto wapi? Waende wakaanguka kwa mto wakienda dhani. Na secondary tupatiwe classes siko. Waambie serikali tuko na shida. Na zini asura. Kwanza asura ile mbaya na ndio tulisakwa hii asura. Watupatie haki yetu. Hatuna shule, watoto wetu wako nyumbani. Hakuna kwa kupeleka watoto. Kwenye tunapeleka watoto wanafukuzwa, hatuna pesa. E counties mamoko kama jopuonjre dhi e skunde, jonyuol koni somo pod onge malong'o, chutho nikech nok mar jopuonj kod buge mag chwalo somo. Ameingia grade 8. Lakini from the opening ilikuwa hawajasoma, kuna lesi ya walimu paka watafutwe na BOM. Na wengi hawajasomea hiyo CBC. Lakini Minister Mashogu akusanya walimu wote wenye wako interested wafuzwe hii msimu wa CBC na government iwajibike kuweka hizo miradi vizuri. Kweli serikali haikuwa tayari kwa huu msimu wa CBC
ilifaa ifanye mikakati bora zaidi ama ingetupilia mbali, kwa sababu ukiangalia CBC imebakia wale watu wachache mabwanyenye, lakini kwa mtu wa kawaida CBC ni ngumu sana. Waka okang mar timo limbe skunde, thothgi ok miwa thuolo mar donjo, mar rango kaka somo dhi nyime. Wachago kod skund primar ma Migori Muslim manie kaunti ma Migori. Nyithindo mag grade 7 mosedonjo sani 23 kata ka pene duoko gi pok nowuok. To jonyuol kaachiel gi jopuonj noneno ni mondo nyithindo gi obi e skul nikech ber mondo gibedi kaendi moloyo bet dala, nikech dala kono endo giwuotha gichando jonyuol. E kaunti ma Kisumu, walimo Victoria Primary kao miwa thuolo mar donjo e klas, somo dhi nyime, giloso chenro kaka skul mar medo kwan mar jopuonj matiyo ka nyaka 11 mondo chop dwaro mar kit somo magipuonjo. Ng'ikruok en achiel. The government nitiere buge magikelo e skul. Gisekelo part of it, to nitie moko mapok gikelo. Walimo skunde mag ji giwegi mondo warang pogruok kata koni ywak pod nitie. Can get around 29 children to maybe retain only 15. Mang'eny to the public school. Minyo kamano koro miyowa be hard time to manage the SS. A larger population or the young population maintain. Those who will be paying the fee per 10. So that one cannot help to accommodate teachers mwadwaro. Jopuonj SS ne opogo dhi e ng'anyo bang' yiepo mag skunde, mak mana ni skunde mag piny owacho ma wawuothie gidonjo mar puonjo. Ka riwruok mathoth ne giangore, to koni poni piny owacho ko winjo ng'urgi, puonjo ok bitim gi chuny achiel. Jopuonj moter kacha skul achiel oter mana jopuonj mapuonjo arts kende. To subjects gin 14 manyochi puonjo. Sani giduoko gi 9. Skul machielo oter mana joma puonjo science. Koro yudo ka japuonj mapuonjo science chuno ni nyaka puonj gige mag arts. Japuonj mapuonjo arts chuno ni nyaka puonj science, mamiyo somo koro ok bede rang'iny manyocha wadwaro mondo bedie. E twak marwa kod jagoro ma ongirore migawo mar somo Belio Kipsang, okoni buge mag grade 8 osechopo e skunde ma pod iloso gin mag lai mar somo manyicha oketie lokruok ma bende biro chopo e skunde bang' dwe achiel. What we are only finalizing on are those books of areas, 2 learning areas that were reviewed. But otherwise, all the other books that were required are already in school. And the remainder of the books should be in school within the next 30 days for the areas that were reviewed, because we had to go back to realign the content to what was required. Giywak kod ng'ukruok maneno e CBC ahinya to somo mag junior school, luoro nitie ni jopuonjre nyalo rem yudo kit somo madwarore. Ka riwruoge mag somo kaka Kupet to sayo piny owacho kuom weyo somo go e skunde mag primar. Kaka luore kaka Kupet wan wanyiso sirikal mondo ket JSS e secondary school. Nikech secondary school emane nigi human resource, jogo ma jopuonj manyalo puonjo e puonjo issues mag JSS. To secondary bende mane nigi kuonde mag somo kaka laboratory, libraries, workshops, gik makamago ene yudore secondary. Higani TSC ne oyango ni medruok mar grade mar 8 okelo bugo mar jopuonj 42,117 e skunde mag junior school. Jatatije mar TSC Nancy Masharia ne okoni skunde go winjo bedni ni kod jopuonj 99,000 kod 45 to nyaka sani ma ondiki gin mana 56,928. Ewi chenro mar bero klese manie junior school, migawo mar somo ne oyango ni nitiere chenro mar gero klese 15,000 e pacho ka e chenro mabiro muonyo omenda maromo siling bilion 12.8 ne ikruok ne donjo mar jopuonjre mag grade mar 9 higa manyien. Buge mag jopuonjre mag grade mar 9 ibiro chak chwal mondo jopuonj ong'e matut manie igi. Judith Omondi, Ramogi TV. Ka pod wantiere weche motudore kod somo, en ni ywak wuok kuom moko kuom jokanyo ni skunde mag nasari kata ECDE e kaunti ma Migori pod nitiere kod midhiero ma oting'o nok mar klese, jopuonj, gige somo kod mamoko. Ka piny owacho mar kaunti ma Migori to wacho ni gisegoyo okang' maber mar bero chenro mag somo. Jafwambo marwa George Juma nigi lerno. Chenrogo mag somo mag skundego mag nasari kata ECD okete lwet sirikand loch gwenge kaluwore kod chike ma pacho kae. En higni 11 nyaka ne mi sirikand loch gwenge thuolo mar tayo chenrogo mag somo e ECDs. Nyaka sani chenro mar somo e ECDs pod thembo e kaunti ma Migori, kata bed ni piny owacho mar kaunti ma Migori wacho ne gisego okang' maduong'.
Nyithindo tin e public schools nikech learning resources tin e public primary schools. Kidhi e most private schools akibiro ka nitiere oswoyo kanyo, nitiere feeding program. Nyithindo gi eki gidwaro mondo gichiem. Sama gimadho kata mana nyuka to giwinjo ka gimor, gigombo dhi skul. Nok mar klese pod okwako mokom sikunde e kaunti ma Migori. Piny owacho mar kaunti ma Migori wacho ni gisegero klese 635 e kind higni 11 e skundego mag ECDs. Chon iluonge ni nasari, ti iluonge ni ECD. Chon iluonge ni nasari, nitie ka chitino ni ECD mitie ikitieke higni 3. Jogi odgi ok ber. Wang'eyo maber ni ECD to nie korka county government. The last financial year, the 140 mane wachako girumo te. Onego bene karach kabisa to center ka center bedo gi classrooms ariyo. To no gibedi gi classrooms ariyo. Wasetim assessment. Mwayudo ni wan gi some few schools manyaka sani serikal pok ogero gi classroom kata chiel. Sikunde mag ECDs go bende pod kalo e midhiero mar nok mag gige somo ma oting'o buge kod mamoko. Moko jotend sikunde e kaunti ma Migori wacho ni pogido gigego mag somo kuom higni 2 ma okalo. The things that are used in doing PE where that can be used by the learners for entertainment, those things are still lacking. Materials manokelno ka indi okel some 2-3 years ago. Sani koro wawuoyo mana gi jonyuol manyalo support wa kaka sani onego beni wan kata gi mattress moro maka nyathi moro nindo onego beni nindo to onego beni gin gi tugo. Wantiere ni budget mane waloso gigo ne budget te kendo ok warit gini gibiro manyo gi school ka school bedo gi pesa ne masama gidwaro chok to gidhi gi ngiewo sama gidwaro charts wan tichwa and the supervisor pesa ni buti kode yo malong'o. Ne gingiewo kombe matindo ne nyithindo gi eki gingiewo mesni to pod dwaro ni mondo ging'iye ka ginyalo teno nyithindo gi eki exercise books, crayons, gik ma ginyalo tugo godo kaka nyithindo matindo. Mokom sikunde bende kale midhiero mar nok mag jopuonj kaachiel kod kata kombe ma jopuonje koro nyalo bede. Ok wan gi enough facilities machalo kaka kombe, ok wan godo maber, ok wan gi feeding program pod awache last year. And as a department mar education ne watero kombe bende ma kuom ranyisi kidhi Awendo to nwatero kombe ni schools 7. Kidhi Kuria East ne watero kombe ni schools 6. Wan gi jopuonj 652. Namba no tin kaluwore gi population ma wan go. Director Migano Masomo e kaunti ma Migori Edward Okelo wacho ni giseloso chike matayo chenro mag somo e ECDs kendo gintie kod geno ni gidhi medo bero chenro mag somo. Gi ECD policy mosekadhi assembly ma awet mondo governor okete sei. Nyaka sani skundego mag ECDs mag piny owacho e kaunti ma Migori nitie kod jopuonjre maromo 66,600 kod 66. Kwan ma migawo mar somo wacho ne omedre ka ipimo kod higni mokalo. George Juma, Ramogi TV, Migori. Jalup jatend piny Rigathi Gachagua giko neto orem chwalo ng'ur mare ne duola mar JSC kama ne odwaro go ni mondo thich oko jang'ada buche Esther Maina kotude kod mibadhi. Kata kamano e ote mare olero ni okawo okang' mar buono chwalo ng'ur ne bad migawo mar doho kendo rwako twaka ma ogai mar doho Martha Koome dwaro kod jatend piny William Ruto. Jalup jatenda piny omedo ni jo Kenya mondo omed siro paro makamano kaka yor tieko ywaruok mosebetie. Doho maduong' mogik kamano Supreme Court ogoyo marufuku okila Kamaloka Ahmed Nasir Abdullahi kuom chopo e nyim doho e yo mora mora. Doho no okawo okang' makamano kaka kum ne okil Nasir ewi weche ma osebedo ka okiro ewi joyala bura mag doho. Emilome ma ochopo gi jata tije mar doho LM Washira, Nasir koro oyiene mar chopo e doho chung' ne ng'ata kata ok oyiene chopo e doho chung' ne ng'ata bende chik no otame ni ok onyal oro ng'ata e doho
kaka kokalo e kambi mare mar chika. Nasir iseyo ni yande osemie siem to podi okoloko timbege mag mieno chilo nying jong'ad bura ma utudo kod mibadhi. Ripod kambi manyocha nono buge omenda e kaunti ma Narok oyango ni kaunti no osewito ma ok tin ne siling milion 300 kokalo e chudo ma imiyo jotije 535 ma ok opuodhi. Kaka Lydia Okeyo lero, gavana ma Narok osingo golo jotije go e buge mag chudo mag kaunti no, ka jogo mosebedo ka yudo chudo makamago ibiro dadhogi kendo ibiro kawnegi okang' mar chik. En wach mane ogol gi gavana ma Narok Patrick Ole Ntutu nyasi mar chiwo omenda mag bursary ne jopuonjre kaunti ma Narok. Ole Ntutu oyango duoko mar nonro manyocha itimo gi kambi mar Agmund International manyocha kolo i buge mag omenda mag kaunti ma Narok. E report makamano oyangore ni omenda ma kwan romo siling milion 300 oselal e kaunti ma Narok kaluwore gi bedo ni jotije moko ma kwan gi romo 535 ma osebedo ka yudo chudo mag osara ma ok owinjore. Lengo kubwa ambayo mimi nilikuwa nataka nijue ni kwa nini tunalipa mshahara kubwa sana. Mmesikia ni karibu milioni 300 na hiyo ni pesa mingi sana. So tunataka kureduce hiyo wage bill iwe ni kidogo. Kuna wale ambayo tumeambiwa wako na fake certificates kutoka kwa mashule ama kutoka kwa universities. Sisi hatuna, otherwise ni kwamba kutoa hawa kwa ile payroll yetu. Wale 535 ambayo nilizungumzia, hawa bado hatujasema kama watatolewa, lakini watakuja kwa baraza yangu na Public Service Board. Owacho ni tim no oseduoko chien kwan tije ni rawere man kod lony mowinjore. Kama kuom jotije kaunti no bende oyangore ni onge kod lony mowinjore ka koro singo timo nonro mowinjore e wi wach makamano. Kuna vijana wengi ambao wamekuwa wakikuja hapa kwa county government wakitafuta kazi. Hatuna nafasi kwa sababu kulingana na ile sheria ambayo imewekwa kuna ceiling. So kama mtu afanyi kazi na yeye akona fake papers, tutawatoa hawa ndio tupate nafasi ya kuandika vijana wengine wetu ambayo wakikuja watatufanyia kazi. Ogoyo erokamano ne jotije kaunti ma Narok moserutaya kosingo ni gibiro yudo aeri magi kaka owinjore. Wale ambao wameretire, sisi tunashukuru sana kwa ile kazi ambayo wamefanya na sasa hivi tutawapea hawa certificate au tunashukuru kwa ile kazi ambayo wamefanya na ni 143. Gavana no chiwo omenda mag somo kata bursary maromo siling milion 400 na jopuonjre maromo 47,308 maya e kaunti ma Narok. Chenro mano opogi jadolo mar kanisa mar Anglican Archbishop Jackson Ole Sapet. Hatutaki iwekwe politics mambo ya bursary. Hatutaki kabisa. Ama nyinyi wasasi mnataka kuwekwa ati mambo ya nini? Alafu ati mtu ana insert watu waende kwa TV kusema ati sisi tumeshindwa kwa bursary. Mbona hao wengine wamekubali? Wewe tu peke yako ndio utashindwa bana. Na kama unaona ni ngumu, mimi mwenyewe nitafanya. Nimeona watoto wetu wasichana. Wazazi tulinde hawa watoto. Na sisi wote tulinde hawa watoto wamalize masomo. Simliona profesa mama? Ni nini inawazuia? Tuhakikisha tumemaliza ukeketaji watoto wetu wakiwa wachanga. Hata hiyo haikubaliki kabisa. It is against the law. Tuachane na kuoza hawa watoto wakiwa wachanga. Tuachane na kukata maisha yao kabla hawajafika. Nyasi no yore gi jotelo bura ma e kaunti ma Narok duto mano nyiso mor margi e chenro mar siro somo e kaunti ma Narok. Milioni 400 mwapigia makofi. Lydia Okeyo, Ramogi TV, Nairobi. Jokanyo ikuku maduong' mochung'ne weche mag uchumi e kaunti ma Murang'a ochamo muma e nyasi mane obagi e apisi mar gavana mar kaunti no. Jokanyo mar kuku no oting'o ja ohala mang'ula kendo jakom kambi mar Royal Media Services Dr. SK Masharia kod jakom bengi mar Equity Dr. Peter Munga maduto nyiso mor margi bang' chamo muma. Chris Owino negiler. E ranyisi makende mar duoko lwedo thuondi kod jolony mag Murang'a e weche mag ohala, somo kod thieth ochamo muma e bwo aput margi manyocha uchuogonegi kod tend kaunti ma Murang'a e lek mar ting'o gi malo e weche mag dongruok. Jodito 11 go man kod lony maradhai e weche mag ohala koting'o nyaka jakom kambi mar Royal Media Services Dr. SK Masharia kod Dr. Peter Munga
osungo kaunti ma Murang'a kuom bedo kaunti mokwongo e yawo kar tiegruok e weche mag lony manyasani e pacho kae. Murang'a was the first to start colleges of technology with Kina Pedro Geshaga. I was in the first meeting for Murang'a, and I'm in this meeting for Murang'a. Murang'a was the first to produce a PhD in both East and Central Africa, so it has always been fast, and therefore we are claiming that position as we come, as we are appointed by the governor. Well, we promise Murang'a people to work extremely hard and to take all the opportunities that may come on their way, and that will strengthen their wealth. E nyasi ma otimore e apisi mar gavana ma Murang'a Irungu Kang'ata onyiso morne e lokruok ma kuku ma kamano dhi kelo ne kaunti ma Murang'a e weche mag dongruok. Today is one of the greatest day in Murang'a County. The reason being that our sons and daughters who went out of Murang'a to create employment, businesses, to thrive in the academia, have decided to come back officially and render value in Murang'a. We believe good ideas can always yield to better ideas, and therefore the Economic Forum will definitely critique those programs, add on them. Also, we leverage through their connections. We may get support outside the kind of resources that we have currently. Aput makamano ne ogwel kod gavana mar kaunti no Irungu Kang'ata tarik 26 dwe mar 11 higa mokalo. Jokanyo mar kukuno gin Dr. SK Masharia, ma en ja ohala matuklu e pacho kae, kaachiel kod wuon kambi mar Royal Media Services. Kaunti ma Murang'a bende geno matiyo kod rieko malach mar Dr. Peter Munga, jatatije maduong' mar bengi mar Equity kod skunde mag Pioneer e wi weche mag uchumi. Jokanyo mamoko gin japuonj maduong' mar mbalariany mar Southern Eastern Kenya, Professor Zipora Ng'ang'a, Facilita Wanjiru, ma en japuonj e mbalariany ma Kenyatta, kod jatatije maduong' mar od thieth ma Nairobi Metropolitan, Dr. Kanyenje Gakombe. Mamoko gin jakom riwruok mar kambi mar Equity Professor Masharia Mudhure kod ja ohala mar Ahuma Jim Nambaru. Chris Owino, Ramogi TV. Nyakwara Mugajwang' gi lipot mar Chris Owino e mochopo gode giko mar weche manyien okinyi makawuono, kata kamano chenro magwa podi ielach. Wasoma ne moko kuom ote muchwalo no e Facebook kacha kama wantiere achiel kachiel. Belinda Kinyi wacho ni an Belinda kawuok Migori, to winjo ka an Kiambu Ndumberi maler sana. Magi nyaka rungu bende wacho ni an Mami kani Migori, aneno maler kendo ane chenro. Alila Patrick Sikuma Jarire wacho ni an Patrick awinjo Ramogi mos. Edwin Ondego bende wacho ni awinjo Ramogi maler ka an Nakuru. Nyakwara Mugajwang' med kete mane Ramogi TV wakaw yoyo madundo gisani. Tok yueyo nyawadwa Sharon Ong'ao aneno kose ikore yo makare mar kelo ni nonro mar gazet. Kikidhi mabor. Ladies and gentlemen, a momentous celebration is here. Citizen Digital proudly marks its 2nd anniversary with an incredible milestone. We've made history. Citizen Digital is the first channel to soar past 2 billion views on YouTube. Not just that, we stand tall with the highest number of YouTube subscribers in Kenya. Join us in this phenomenal celebration of achievement, innovation, and incredible support from you, our viewers. Thank you, Kenya, for making Citizen Digital the #1 app for your news, entertainment, and a great deal of engaging content.
Kit thumbe mawakelonu otenore e ndhadhu maggi. Ramogi Night, chenro makeloni luwo benga luwo rumba kachiel gi ajao. To kure kodwa bedo mondisore. Ana miela miela zipea onge ngama wacho. Wela pomo chandaga. Umechiwa kanindo. Ramogi Night. Tumoketo wiya makinungo. Ticha Beach ka Ticha Beach sang'wen otieno. Kik bai, winj mit mar thum kendo imiel radar. Kik od belo bai. Belo number 1. Gi twak mamulo rowere gi oganda duto. Ka in gi nyako ma tiyo, oneno mbele mayot moloyo nyako ma okusomo. Wakelo ni jongolo mopogore opogore. Mane mbak ndalo, chakre wuok tich nyaka Ticha Beach, saa 8 odiochieng'. Mane Ramogi TV. Ngolo mar rumba, siko kinde duto. Merci. Secherio, ami rumba mokwe, tango kodi mbaka bende. Baki kuwa eno emakelo niye. Tiedero. Yesu Kangeso, Saparo Diamo, Mane Ramogi TV. Ikrini wuoth makende mar puonjruok weche thieth kod rito ngima ji. Nitie gik moko mwanyalo timo mondo mi wageng' tuoni. Kochakore kar yeng'o nyaka kuonde thieth. Kiki muony yath moro amora kapok daktari opuodho. Wabiro wuoyo gi ji e yo mabiro mulo chunyi kendo miyo pachi yawre. Awuoyo about cerebral palsy. Anyalo nyiso jonyuol mamoko ni gimbe kik giluor. Ng'eyo en teko. To kodok korka ngima mar del, bedo gi ng'eyo nyalo kelo lokruok maduong'. Wach chanjo ma jomadongo ng'eny ji ok dhi nikech ng'eny ji kia. Bende wariwo jowinjo wa e mbaka madhi nyime kokalo kuom nonro matimore e lela. Nitie program moro mabiro miluongo ni penj laktar. Ober ahinya nikech upuonjwa gik mang'eny. Koda ka tudruok e yor mbui. Riwri kod Ruth Otieno e penj laktar. Wuok tich nyaka Ticha Beach, saa 12 odhiambo, mane Ramogi TV. Fwenyo chuny kitwa. Ang'o miyo yie ni chako mana mine? Dak ne chake yie chuo. Yie ni chako mine nikech mine ma pito. Ng'e sigana kod kido manyiso ber kod mit piny. Ike jaduong' mane okuongo kama niluongo jaduong' Ngeso Kosanjo. Kaluwore kaka kidi ma jaduong' ohero kaka chiege maduong'. Kidi jaduong' ni Kit Mikai. Kendo rom kod jorit kitwa. Mondo ne en dero mar jaduong' madhaka mora mora ok dhiye. Piny mamako dhogi. Kamaru biro to maru to e dala. Iyecho ne tiel. Omake amaka kama nyawana adhiadhia kinywana limi. Riwri kod Rabala Kwasi owadgi Rajabu. Kendo kor goyo jonam grech en duoko rech mane iseng'iewo. E 111. Ngeso ka Ngeso, saa 1:45 otieno. Mane Ramogi TV. Kodwa kawapako teko mar thum mar jiwo, ting'o kod riwo ji. Pado manyien en kama ichope mondo ing'e thumbe manyien pachoka. Mamiyo ji thuolo mar winjo duol kod weche mopogore. Kik thumbegi kod ngolo ma ogo mamit bai. Before the camera catch me for 4K. We mondo thum owuo kodi. Pado manyien wuok tich nyaka Ngeso saa 5 okinyi e Ramogi TV. Oh no. Ka osiep motegno kod johot moherore ritore. Nyako cha. Timondo ndisori. Wayudo ng'eyo tonggi. Ipani akia gik mitimoga. Kuro wengi donje matusi na ukweli donge.
Yud mor e ngimani kokalo e gik matindo. Udogo shwab wene musajakadala. Justice for Miane ngima nyar kochia. Kod osiepene kachiel kod joodgi. I am busy. Gima ruoth omiyo kana wene jachien. Sama giromo gi pek mar ngima, joot kod osiepe. Nyasaye neno gi wang'i ma ok opimni. Akwaye ni mondo imak tieja karibu to kopuodho tilew chunye. Ok ginyal weyi ma ok inyiero. Nyakocha irachna e joka. Koka ite to tegore mana ka ita puoyo maniego. Nyar kochia. Tich abich ka tich abich, saa 1:55 otieno. Mana e Ramogi TV. Wabedo jomaler e ngimawa ka warito ler mar pachwa. Kila neno lake lanikumbusha dunia hii inapita. Kod winjruok gi Nyasaye. Winj wende Sabato. Jifunze kuridhika na kile ulicho nacho. Shukuru Mungu wakati wote. Mamiyo thuolo maber mar wer kendo pako Nyasaye gi chuny moikore. Kama si wewe singelikuwa hapa. Walando gi kinda wach maber mar Nyasaye. Nyasaye okoso ni kanye ma weche olokore ngimani di ma ok inyal paro kama ni wuoke. Ng'e teko mar riwruok kokalo kuom lamo kod wer. Injili ngima, Sabato ka Sabato, mana e Ramogi TV. Singelikuwa hapa. Kama si wewe. Samoro hera biro gi lit kod kuyo. Akwaye ni mondo ing'wonna. Samoro hera biro kod luoro kata mana mirima. Ketoga singo mag mriambo kende. We ang'isi adier Sarab Jit Singin. Hango na gimoro amora ka. To pende ini wacho miriambo. To samoro hera fwenyore kuom nyathi matin maonge ketho. Jogi paro ni pifo param ofuo ahinya. To paronwa ni ok rach hero ng'ato kendo. Ok wachak wadhaw kendo. Mokwongo param dwaro ranyisi mar adier. Joot rito kendo joot nyalo kelo lit. Kaka nene chal ni podi iyo wang' koda. Dibed ni in podi paro gima an natimoni. Kata kamano, joot pod gin joot. Sarpanch ji. Dawe an madhi kuongo tugo. Asewacho ni an ema dhi kuongo tugo. Choti Sardani. Wuok tich nyaka ngeso saa 2:15 otieno. Mana e Ramogi TV. Nekwarom gajwang dakika en 44 tok sa pagaro mar okinyi kamoro amora mintiere machiegni ma en nonro mar gazet mitiyo kod an Sharon Ngao. Gazet okinyi ma kawuono nyakwarom gajwang mana ka pile walidho ni ariyo. Mano Daily Nation gi The Standard. Thoro wach bende aneno kako pogore. Standard kanyo nasenyisi motelo nyakwarom gajwang. Thoro wach en kaluwore gi dwaro mokaw kod duol mochung' ne jopuonj mochung' ne ndiko jopuonje pacho ka TSC mano mar wilo kata loko jopuonje 17 mana puonje skul sekondar ma Isongo. Inyalo paro gino mabine jonyuol kanyakla kod jopuonjre nyodhi mogolo jatend jopuonj mano ma Isongo lep wira ne duoko marach. Daily Nation bende ndiko kanyo kaluwore kod dwaro mano mar duol mar IMF mano International Monetary Fund ma bende gopgi Kenya biro bedo kachulo e kinde thuolo mano mar higni 3 mabiro. Manyiso ni gowi makama osenyuolo nyinyo ma bende gowi makama wabiro bedo kwa chulo omenda mamalo maromo siling bilion 806. Okinyi makawuono ntiere ka jafwambo mong'ere kaka Julius Otieno, jafwambo ma bende wajathoro bedo godo chieng' tich abich juma ka juma. Julius, Amosini, good morning. Good morning, oyawre Sharon. Gi joma neno wate. En okinyi maber ma ng'iyo gima nitie oboke odiochieng' ma kawuono. Mondo wana nento piny wacho ang'o ma Kenya wacho ang'o odiochieng' ma kawuono. Mana kaka isewacho no nitie weche mag somo mantie mbele mar oboke mar Standard. Nitie weche mag taxes ama osuru mantie e oboke mar Daily Nation.
aparo ni gitegi beyo kendo gitegi gin weche madwa ka ng'ato mantie go kucho somo maber mondo wija nen kochakre higa manyien wadhi chulo kendo osuru marom nade ama tang'o momiyo skul mantie Mumias ne miluongo ni Songo TSC wacho ni golo jopuonj te mane ponje skul no jopuonj te 17 mondo gi TSC wacho mondo golgi kalure gi gik manotimre kono chal jonyuol no monjo jatelo mar skul no ba kagima TSC no ko winjo maber bogolo jopuonj te skul aparo nan gin story ma dwa ka ng'ato somo mondo ne anen to karang matimre piny wach ma bende sai nyanya korom gajwang nyaka gi sani chal ka gima koro TSC bende koro chulo kuoro jonyuol ma bende notimo ne japuonj no timbe maket kod mano koro skul odong negi nyithindo bende dong maonge jopuonje to bende aparo nan wach ma TSC ama stakeholders dwa ko bet piny mondo ng'iane kogol jopuonj ta mag sirkal to skul ma sirkal matiyo skul odong jopuonj mag BOM ama moko mondik gi board of management mok nyal run school kop skul en ma sirkal to onge japuonj ma sirkal sani iye kanyo aparo dwa ka jotelo mag skul jopuonje jok mane area mondo bet piny mondo ne anen to inyalo los wach ne nadi mondo be kata jonyuol gi ne wang ko max ne tin performance ne ok ber ahinya lakini koro ginyalo bet piny mondo ginanen to wanyalo timo nango mondo lweny kik bede to skul bo chak perform maber e penj lakini Julius Mato no wach ni lesson kata mna puonj makare ni jogo kuma bende osebedo ka rocho ratiro mago mag jowetegi nikech kinde ma bende koro japuonj no gol lep jopuonje mamoko bende chalgi ok ber nikech kaka japuonj ma isongo samoro inyalo dhi tin bende koro jonyuol kata mna jopuonjre monji mana dier kop kata kin principal to in ma jogo monji to in principal okin kendi school non tie jok moko makony tie jopuonje moko makonyi matiene kata jopuonje moko manodong e school kata mane okobedo attacked gi jonyuol go gibene gi luor koro TSC wacho ni mondo wakony gi kabilari kendo kik chatimre school moro gigolo jopuonj tie school no lakini koro tamin to school dhi bet nadi ka jopuonj te mondo gi TSC osegol to en school ma sirkal mane nwach maduong' ma bende kata mna kano penje ni jopuonje ibro bed ka indiko karango gi duolo mano mochung' ne ndiko jopuonje mano mar TSC naneno kanyo wach ma bende nwach koda director mano mochung' ne weche mago mag somo county ma Kakamega mong'ere kaka Helen Nyang'au neno kanyo ko wacho kanyo gi dholiech all 17 teachers have indeed been transferred mano kuwuok e skul sekondar ma Isongo owacho ni dwaro mano mar timo replacement kata mna kaw kar jopuonje makamago poko yangi nikech TSC poko nyiso gi ni bro bed kitime karango koro kila ng'ato onge jopuonj man kanyo mosegol jonyuol kata ma jotelo mag puonje county ma Kakamega pok ong'eyo gima TSC dhi wacho bang' gi transfer ama golo jopuonj go e skul no matiene sani kila kitu ma jonyuol nyalo timo ng'eyo nyaka giwuo gi TSC e kong'eyo ka nyalo megi jopuonje moko kosang ma dhi timre kaka koro osegol jopuonje mane nitie kanyo sani ke ni koro senga nikech sani koro nyithindo ka koro dong e skul kendgi ma juma mar 2 ma bende wach ni ya skul yaw juma mokalo matiene kaka ng'iyo maber kendo penj maiga ni nyalo bet marach moloyo kata maiga mokalo kop sani koro gionge jopuonj kabisa nikech ne gwacho ni kana japuonj no donjo mina keni ne na beach japuonj no chako 2.9 nen no 2.9 igocho ni kana japuonj jatend skul ma Isongo na donjo ne na beach sani mine no lwar nyaka 2 koro jopuonj onge koro dok piny kabisa angin wach ma kamane ni wach ma bende wadwoni nyakwarom ga jwanga machiegni biro bedo kwaneno ni duola mano mochung' ne ndiko jopuonje TSC biro bedo kaka othulo maromo nade mano mar ndiko jopuonje mane skul mano mar Isongo ka bende jonyuol ni neno moko kuom gi ma bende no loso kod TV mar Ramogi gin bende gichage ywak matamre gi nono ni nang'o ni jopuonje riemba gikwayo mar mondo mi duok ne gi jopuonje koro ogwanga tisegwena koro nwach moro matek aparo ni nyaka gibed piny gi los wach tang'en TSC be nyaka labda kawuono ama kiny nyaka giwe wach no ko pang'ena wach ma obogo kila ng'ato ne jok ong'eyo ni TSC nyalo timo ger kabila no labda ne giparo ni TSC nyalo bet piny ba wuo gi jopuonje go mondo gine kaka ginyalo loso weche lakini koro ka gigolo gi kamano en wach matek en wach mang'eny jonyuol go buo kabisa tiparo Kupet gi Nat be nosewacho ni TSC mondo ogol jopuonje go kanyo kop koro ngima gi ne ok niyo makare kop ka jogi go jogi attack nyaka he teacher matino be jok mantie kanyo ngima gi
ok ni maber kabisa sana yore mag security. Wach moro matek ahinya kanya korom gajuang. Kata kamano kopogore gi mano, ang'e ni nitiere weche mamoko ma bende waluwo kopogore gi weche mag somo. Mano kanyalo ng'iyo weche mamoko ma bende The Standard omiyo pek okinyi ma kawuono. Rapar mano mar Jaramogi Oginga Odinga. Bang' tho mare sani koro en thuolo mano mar higni 30 nikech nong'ielo rengo ka mane higa mar 1994. Mano chieng' tarik 20 mano mar dwe mokwongo. Ang'e ni rapar mare ibro bed ka itimo Ofafa Memorial Hall e kaunti ma Kisumu. Mano timre kiny, taparo ni jogo familia mar Jaramogi gisego line up maber nyaka program kaka gidhi timo rapar mar wuon gi no. Taparo no timre kiny mana kaka iwacho no e Ofafa Memorial Hall Kisumu. Onyalo chakre aparo ni Raila Odinga ma sani ochung' e familia no, aparo nowacho ni ginyalo chako gi odhi chako gi lema moro matin eka koro gidhi e Ofafa ma koro dhi bet e speeches ama ji dhi wuoyo e yo mar kaka ne jaduong' Jaramogi nitie. Ang'e ni rapar ma kama nyakorom gajuang ibro bed kitimo odiochieng' makiny. Kata kamano ka yudo thuolo e ite mano mar aboro, gazet mano mar The Standard bende menyo sigana mano mar Ugai mano Jaramogi Oginga Odinga nyaka thone. Tipo mano bende ochiw kanyo mar Governor e kaunti ma Siaya James Orengo ma bende wachore ni ne en okil kamaloka mano mar Oginga Odinga. Kendo wacho ni e tho mare nonene nyaka ko ogamo yueyo mare mano mogik. Sigana makare ing'e sombe kuma nosome nyakorom gajuang kano chako sombe Makerere University ma bende nen nyaka japuonj mano e skul maket kod mano e piny mar Uganda. Kata kamano nonyuole higa mar 1911. Aparo ni sigana mamit ahinya kendo dwa ka ni ng'ama ohero historia ama siasa ma Kenya dwa ka ng'ato somo kop gindike maber. Gindike maber kendo gin gi graphics manyalo konyi gik moko in advance. Higa manonyuole, higa manojoin politics, gik makamago kuonde mosetiye kapok odonjo politics. Then waneno Orengo be nen kanyo, Orengo osetiyo kode mana kaka iwacho no, osetiyo kode mang'eny, ne lawyer ne be gisekta ber kode siasa ndalo mang'eny. Kora paro ni en sigana mamit dwa ka wasome kata ka warito rapar ma kiny timore kiny. Sigana mamit ahinya e rapar mar Oginga Odinga bende par ni bende osebedo jalup jatend piny kata mana vice president mane higa mar 1960. Higa mar 1991 bende nodhiro dwaro mar bedo gi duond buche mopogore opogore e pacho ka. Sigana malich ahinya nyakorom gajuang. Kopogore gi mano, Julius Odhiani ite mar 6. Odiochieng' manyoro oganda ma pacho ka ndinwa rito mar jalup jatend piny mano Rigathi Gachagua. Otera neno ma en godo. Inyalo paro kana holieko ni Justice Maina. Entiere kod neno moromo manego beno chwale nyim duola mano mar Jesi wira ne weche mag mibadhi. Odiochieng' manyoro noko chopo mar chwalo neno makamano ka bende wacho ni twak ma bende koro iseto e kind jatend piny gi ogai mar doho mondo dhi nyime. Otemo wacho kamano lakini koro ing'eyo ni ne wacho ni judge Esther Maina en mama ngi mibadhi kabisa. To nawacho ni kochopo odiochieng' manyoro gimo saa 8:15 obodhi mbele mar Judicial Service Commission mondo tera ne weche mag mibadhi man go ama evidence man go ewi mama miluongo ni Esther ama judge Esther Maina. Kata kamano nyoro ofise na wacho ni koro osewe wachno matin mondo wuoyo ama dialogue mantie kind ker gi jatelo mar judiciary Martha Koome mondo dhi mbele. Kata kamano jo Kenya mang'eny gi kata opposition otemo neno kata emo sai nyoro ka wacho ni deputy president okotimo gima ber. Otemo ketho nying judge ni ohero mibadhi. Then kochopo samano gbono tero evidence kendo tamre tero evidence. Wacho no ketho nying mama no, to aparo ni mama no labda nyalo dhi court mondo odonjne ko ketho ko ka ng'ato wacho public ama mbele ji ni ijab mibadhi then ok ogol evidence. Ng'en mano oketho nyingi kendo tich motiyo no judge mangima ka ng'ato osewacho ni ikawo ijab mibadhi ok ber ahinya sana ka ok ewi jatelo maduong' kaka jalup ker. Kora paro kata kosegole kamano lakini dwa ka otimo miluongo na apology ama okwa mama no ng'wono. Iparo no nyalo kwa ng'wono adier gima nowacho gala moro chako dhi kende gala moro kwa ng'wono ni oyo. Ka ber tado timo koko nyal tero evidence ma wacho ni mama ni mibadhi
ama nedo kwa msamama apology mondo mama no obed maber, lakini kaka entie ni pod mama no kila ngato wacho ni mama ni karaja madhi adier kata bene ok en adier ama en adier, lakini onge evidence ma jatelo ma jalup kero otero, koro ok nen maber sana ni judge ma jidhi kume mbele yudo justice. Aya, piny kanyo bende neno dwaro mago mag jodito mamoko mag wuok e duond od bura margi. Odiochieng' manyoro neno ka ugai mar Azimio Raila Odinga bende noyudo jokanyo moko mantiere duond bura mano mar PAA, mano mong'ere kaka Pamoja African Alliance, motelne kanyo kod Amason Kingi. Main party mar Senate Speaker Amason Kingi, lakini kata kamano odiochieng' manyoro ne nitie jotelo mag party no ma wak e county ma Kilifi. Chon ne gin jo ODM, lakini ne gidhi e park kalure gi party manyien mane Kingi obiro go higa mar 2022, lakini nyoro ne giwacho ni nitie singo mang'eny mane giketo gi Kingi nyaka Kenya Kwanza, lakini serikal pok ochopo singo no. Koro kuom mano giwacho ne koro giwuok e pa ama giwuok e coalition to giduogo e ODM mane party mane gintie chon. Aparo ni ma en blow ama gima nyalo miyo Kingi kendo kik bed gi sleep, kik bed comfortable sana kopka jotelo mag party ni oseweyo dhi party moro to mai party ma inie leader to in michung ema mi bedo Senate Speaker nyako bede gi buok moro matin, lakini labda onyalo dok owuok kodgi ama siasa en kamano. Nanno ka jokanyo mago mag PAA mabe mano duond bura mar PA mabende noriwore kod duond bura mar ODM kotelne gi kanyo kod youth leader margi mong'ere kaka Sami Nyundo giseo Kingi nusbedo ka dhiroge mar mondo mi giriwre kod kweth mano mar Kenya Kwanza. Ite mar abiriyo, jatend piny Kenya bende osebed ka iseyo ni tudruok mare gi pinje maoko ok ni kare. Kata kamano odhiambo manyoro jatend piny nowuok ka dhi e romo mong'ere kaka IGADA matimore e piny mano mar Uganda. Koro geno ni samoro obro mendo fences, iwacho ni obro loso kata mana gi Yoweri Museveni achiel kuom pinje ma piny Kenya osebedo godo gi achiedh dade matin. Aparo ni Kenya osebed ka ok maber ahinya gi neighbors ama gi pinje man machiegni kodwa kaka Tanzania, Uganda, Rwanda, Sudan. Nyocha waneno ka Tanzania ogo amo stop Kenya Airways mar dhi e piny mar Tanzania, lakini kata kamano giwuoyo bamano nolok. Sani nitie kes ma Uganda osetero e nyim doho ma East Africa Justice Court of Justice ka giwacho ni Kenya ne ok omiwa deal mar transport oil kwa Mombasa kadhi nyaka Uganda. Gisebet gweche mag Sudan ka Kenya no host jatelo mar army mobalo gi serikal ma Sudan. Wasaneno gima ne Murkomen jatelo CS Murkomen wacho yore mag Rwanda ma ok ne omoro pinyno kabisa. Koro Kenya osebedo ka nitie gi gorruok matin gi neighbors, lakini kata kamano wang'en kaka koro dhi Uganda odhi romo gi jotelo ma wetene onyalo wuoyo kodgi mondo weche bed mabeyo mondo Kenya bed kaka ne nitie chon. Nikech wang'eni romo mar IGADA ma kamano dhi bedo ko romo gi jotelo mopogore mawuok e pinje mago mag East Africa kata pinje mag Afrika ma ugwe. Julius Apo kwa dhi gazet mano mar Daily Nation wang'ene na weche motenre kod doho ite mar 10 wang'eyo bura mabende bedo ka dhi nyime doho kotenre kod jadolo ma coach mano mong'ere kaka Paul Mackenzie. Odiochieng' manyoro bende koro doho nong'ado ni jaod Mackenzie mong'ere kaka Roda Muehu bende chako duok kendo dinne nikech en bende koro ise gi weche mopogore mago mag thoe ma bende doneni. Inyalo paro no we thuolo. No we thuolo koro jogi kendo okaw yotere iye ba ochaje ama no wacho ni Mackenzie nyaka gi jaode to koro gi face no gibedo charged gi longo ni 5 counts of terrorism. Makoro mane nyaka koro gi ket defense maber, nyaka gitatea maber mondo giwoge case mar nego ji ama jok manotho Yoshaka Hola. Ing'eyo jogo sedak e remand kuom ndalo mang'eny kabisa kapok gibedo charged. Mantie jok mane wacho ka ok unyal beto go evidence, then onge aja maketo gi iye ka ok unyal charge gi ama onge evidence. But odiochieng' manyoro jogo nyotero gi e doho ba nyok bedo charged matin koro ka case gichako sani maber.
Keso kadhi chako to bende neno kata mana joka johera mago mag Makenzi bende no doho bende ong'ado ni mar mondo mi ong'iane na ka pachgi ler kapok ong'adne gi kum mora mora. Wach ma bende koro namako dhok en mar jaod Makenzi mano Maweu ma bende nowegi omenda ma aching' mani dwe mar 7 mano mar higa mokalo. Sani koro nochak ogol kata mana nong'ad bura kendo mar mondo biduoke kendo e od twech mano mar joma nyiri mong'ere kaka Shimulatewa mano women's prison. En wach ma bende waluo machiegni ni kum mane ma bende biro bedo ka imiyogi piny kanyo weche motenore kod thieth bende nitiere achiedh nade kotenore kod kada mano mar thieth mano kumba mar thieth mar Linda Mama. Linda Mama ni aneno ka nitiere moko kuom mine mapek ma bende osekonyore osiptende ma bende wacho ni ka giyudo rude to kadi makama tiyone mana nyathi achiel kende. Okapar kama ber kopka wacho na Linda Mama en kad matiyo mana ama makonyo mana nyathi achiel kinyolo nyithindo mang'eny achiel to moko go dhi chulo ini won kigolo pesa mfukoni. Aparon ma gima nyaka jotelo mag chieth sana sani ka koro chieth ni counties do Linda Mama ten national government do ka ging'iyo makop ka en nyuol to ikia ne dhi nyuolo nyithindo diseche moko ikia sana ka ina kane ok idhi e pim koro dwa ka kantie program ama kantie kony moro to konyi e yore go to ok ne kinyuolo nyathi achiel kikonyi ama kinyuolo nyithindo maka okonyi. Dwa ka ging'iyo mondo mama ne kik bedi tena ama kik lor ni hospital kaka jogi temo wacho ni nyalo lor ni hospital koponge pesa mar chulo nyithindo moko go. Gir maro ni jatend migawo mar thieth mano Susan Nakumicha biro bedo ka ng'iyo wach ma kamano nikech Linda Mama mano osebedo ka konyo mine mathoth e pachoka. Adwaro mar mondo mi ate gi to boke mano mar 16 aneno machinglo moro kanyo to chal ka gima machinglo ne kore nyiero wa nikech wang'eni wan gi team mano mong'ere kaka Harambee Stars mano team mar national team mano mar piny Kenya. Uganda bende negi Uganda Cranes aneno mana ka ging'iyo AFCON team mar piny Tanzania nitiere wang' jowi kanyo. Tano ka jatugo mano mar team mar Tanzania wacho ni bora mimi niko humu nyie wa Kenya na Waganda mbona hampo. Mana kalure gi tuke mag AFCON mag bende dhi mbele. Kiseng'iyo online ama mbui kuom ndalo moko mokalo matin chako ne Tanzania logi gi piny mar Morocco 3-0. Kenya sebet nitie jok mosebedo ka nyiero jogi nyiero no olow joka to wacho ni ne ok dhi AFCON at least one low one koni. Koro paro katuni ber ko otemo wacho kaka pinja dek gigore East Africa. Ni in nyiero lakini ne ok ichopo koni mano chopo koni lakini unilo en katun ma hilarious kabisa. En katin moro ma nyalo kata mna miyo ng'ato nyiero kata en adier tim mano kata mna kinyo pinje mag Afrika mogwe tim mano mar Kenya gi mano mar Uganda no kwa qualify mano mar dhi e tuke mago mag AFCON kotende gi tuke mag AFCON bende dochi manyoro wang'eni tim mano mar Nigeria gidong ben na girakore gi tim mano mar Ivory Coast na gilogi 1-0 1-0 aparo mano miyo Nigeria teko matin mar dhi mbele gi tuke go. Akeni ni siro team mane team e tuke mag AFCON ana siro Senegal aparo nen gina defending champions aparo ginyalo dong kendo go kombe no aya gibeyo. Ano duche makawuono AFCON aneno Cape Verde biro bedo katigo gi team mar Mozambique mano ka biro romo kanyo sa 11 midhiambo. Senegal team bende siro ano ka bende biro bedo korakre gi team mano mar Cameroon sari otieno mampira maduong' kabisa. Johera mag iluongo ni Sadio Mane jo Senegal gi johera mag ng'ang'e sani jo Manchester United te support Cameroon kop Onana men goalkeeper gi bakawuono nyalo bete gol. Koro matugo mabende rito mano mar Senegal gi Cameroon mano sari mar otieno. Gini gi Gambia bende biro bedo karakre kanyo sa 5 mar otieno. Aparo ni Julius wadhi gazeti machielo nikech aneno kanyo ka sa 1:04 oseromo nek bino teko nonro mar gazeti. Kinyalo mna kana gazeti mano mar Daily Nation bende nitiere gi thor weche mopogore chutho thor wach makamanya kwarom ga jwang kinene en thor wach momaka an in Julius kaluore ni wan jochulo suru nitiere gopi mabende piny Kenya osebedo ka kwa eduola mano mar IMF koro gowi mabende nek bini gitieke kinde thuolo mar higni 3 mabiro wachore ni wabiro bedo kwa chulo on top additional nikech ng'eni gowi kemiyo wato ntiege nyenyo koro nyenyo mamalo bilion 806 nyaka oge mfuko wa ng'e IMF gi World Bank gi China gi pinje mamoko go emosebedo kamiyo Kenya pesa sana holo wa pesa to ng'e sani wan gi go ma hingo trillion aparo sani ha 11 to IMF ka gimi Kenya loan ama ka gimi Kenya pesa moro to gimiyo Kenya pesa gi condition ama ginyiso nyaka ilo chik kama koro conditions mag IMF achiel kuom gi nyaka umed
nyaka umed osuru mondo ko uchulgo interest mabiro ewi loan ma wamiuni. Koro giwacho ni loan go ama osuru go te idhi kete finance bill ma higa manyien. In fact ma higa ma wantie ni 2024 2025. Matiene ka chakre dwe mar 7 higa ni Kenyans kendo dhi chako chulo pesa mang'eny e yo mar osuru. IMF wacho ni nyaka ochul osuru kuchulwa interest wa to serikal onge gima nyalo timo. Nyaka gitim mana ka ng'ato mi pesa to ng'isi ni tim kama e kidwoko na pesa ni. Ani tim kama kok mana ng'ano ema mi pesa. Koro Kenya onge gima ginya timo. Nyaka gimed osuru. Serikal gima nyalo timo onge nyaka med osuru e finance bill machakre dwe mar 7 higa ni. Matiene ko chakre higa dwe mar 7 nyaka higa manyien dwe mar 7 kendo wadhi medo ywak ofuko kendo idhi med di molo kata higa ma wantie ni ama higa mokalo. En wach moro matek ahinya. Iwacho ni hiko ohala mar higa mar 2024-2025 ne ibed ni wachulo osuru makamano mar IMF kanyakla kod hiko omenda mano mar higa mar 2026-2027. Manyiso kata ni osuru mabende koro piny Kenya golo mabende ijuogowa ok konyo kaka jopiny nikech chal ka gima bende koro gidhi mana e chudo mag gowi. Ting'en bende mana go pod wachulo interest pok wachako chulo principal amount. Pod wachulo nyinyo mane wiye. Yes, mane wiye. Matiene ni pod wane iluongo nango pod wane hole pod wane e bur moro mar go mang'eny cha. Aken wadhi wuok nade lakini pod wadhi chulo osuru mang'eny. Manyiso ni kata na kinde mabiro pod ibiro bed ka imedo osuru mondo mopogore opogore. Neno ka NSSF bende nosemedo osuru mabende pod wabiro medo kwa chulo. Yes, nitie NHIF, nitie NSSF. Gisemedo kila kitu. Koro mbele pek. En wach moro matek ahinya kopogore gi en mana hikre kanya korom ge jwang nikech koro magi koro nikech kinyal kono na penjore ni additional kata na medruok mano mar omenda maromo bilion 806 mabende biro bedo kwa chulo gowi omenda makamano nyalo timango mang'en how trillion mano pesa mang'eny mano how trillion mano pesa manyalo fund inyalo miye counties higani 2.5 maka mkopsani counties yudo gimoma how sani yudo 385 billion matiene ka didek mar mano kanyalo chopo i bilion 800 matiene ni pesa ni inyalo mi counties kum higni 2.5 ama kata higni 3 matiene en pesa moktin en pesa mang'eny to ka en pesa mang'eny kamano ka pod wachulo go piny korom gajwanga chenro mopogore opogore pacho ka nyaka hinyre kuom ranyisi wach maber no mi peke ito boke mano mar the Daily Nation mogik en kaluwore kod dwaro mar counties mago mag yudo omenda mabende ichwalo negi kod piny owacho biro chuno counties orit nyaka higa mar 2025 mar mondo mi gichak yudo omenda madirom siling bilion 272.2 mano wach mabende no wach kanyo gi jagoro mongirore e bwo migao mano mochung' ne sirikande mag gwenge pachoka Teresia Mbaika nitie mastori masebedo kaluwo nitie functions ama nitie gik moko ma onego ben counties perform functions lakini pod national government ngi functions go ginya chopo 65 hivi functions go lakini nitie report mane IGTRC longo ni Intergovernmental Technical Committee nogolo report mawacho ni functions go te budget gen billion 272.2 to nentie bag moro matin serikal maduong' kana ne ok dwa golo functions kama omenda monego ben ne luwo functions koro gisepango meeting moro na Naivasha kachakre wik manyien national county government mondo gine ka ginyalo yiere weche mag function kaka chieng' man ma function ginyalo gol pesa nyalo gol karango lakini en gima nyalo kawo san kop en jogi yiere jogi ok yiere koro mana kaka jogi wacho ni onyalo kawo sa ka functions gama pesa gitedhi e counties kaka governor dwarogi kopogore gi mano bende gazete nang'o maonge siasa piny kendi bende luwore gi pogruok mar paro mabende osenene kinde thuolo machiegni nyakorom gajwang' e kind jatend piny Kenya gi ogei mar Azimio Raila Odinga nyalo thiro twak kata mana ing'e report mar twak mar thek mabende pod wang'e ni nitiere nyim od bura maduong' mapacho kama bende pok okadhe kaluwore gi seyo mopogore opogore Julius iparo kene somo report mar the National Dialogue Committee luonge NADCO ne giwacho ni ne gitemo wacho ni ka implement report no nyaka Raila ama gi Ruto bed kama chiel mondo giwuo eka giwinjre kaka ginyalo implement report ni for example king'iyo gimo kaka ne giwacho no Uhuru gi Raila nyaka Raila gi Ruto nyaka wuo e yore mag cherera gini nyaka giwuo yore mag IBC e yore mag audit elections ma higa mokalo ok ginyal timo mako
ka ok giyiere ama kaka giwuok from one point. Sani king'iyo Raila attack serikal, Ruto bende attack opposition. Matiende jogi ok gin kama achiel. Koro tami kokun kama achiel anu implement report maune manu initiate nade. Emabio apano jogi tamo wacho ni kapono goch ni ama atagi omedo dhi mbele, then report no nyalo dong kaka entie no ma onge kendo gimo nyakonyo go jo Kenya. But labda ginyalo beten siasa emamiyo gi attack, but ka gibiro koka report ginyalo implement. But warita ne ka bunge oyaw manyo kopana gwen bunge ma discuss ma debate e ka gikal report no e ka gichak implementation. Wach mak manen tiere ite marangwen mane gazet ma The Standard samoro Bob Wafula nyalo ketoni gode yamo kanyo mar mondo minene. Uka bende waseneno seyo mopogore ma bende osenene ite marangwen kanyo osendika ramna seyo jalup jatende mano ogai mar Azimio Raila Odinga bende osebedo ka seyo jatend piny kaluwore kod kedo gi doho achiel kuom weche ma bende osewacho chwalo omenda modeko nitiere moko kuom skunde ma bende pok oyudo kata capitation moko oseyudo. Then gi yore mag cost of living ngimano malo sana. Aparo no sebedo kowuoye kabisa to kerbe osebedo ka duoke. Matiene gisebedo ka gibare wach e public ama mbele oganda. Wach machielo e ite mar 10 wach motenre kod doho bende nwaneno kanyo ka okil Kamaloka Ahmed Nasir bende nokawne okang' mager kod doho maduong' mogik e pacho ka mano mar Supreme Court. Wira ne osebedo kose moko kuom jong'ad bura kotenre kod mibadhi manyiso ni koro omieno chilo jod bura mano jong'ad buche e pacho ka Supreme Court. Koro jogi judges owacho ni oko lawyer ni koro ok bed mbele ne ama ok dhi mbele ne nyaka chieng' gibane kabisa kuom dhi Supreme Court. Kata ken kes mora nyaka law firm ne bende ok nyal dhi mbele Supreme Court. Wach makamano nyakoro Mgajwang' nitiere e ite mano mar 10. To ite mar 10 bende aneno kanyo riwruok mano mar okinde pacho ka LSK kotelnegi kanyo kod Eric Theuri bende oseyo dwaro mano mar doho maduong' mogik mano Supreme Court mano mar kawo okang' makamano nikech giwacho no magi oteku margi nikech gine mane bende giyalo buche maket kod magi. Kachal kamano. Koping'e ma en luongo conduct mar lawyer. Ting'e Law Society of Kenya emang'iyo yore mag conduct mag discipline mar lawyer sama mag okil Kamaloka. Emamiyo aparo ni galo but ka gidwa loko gima Supreme Court owacho to gima ginya timo onge unless gindiko no Supreme Court mondo review decision no. Mano kende manyalo konyogi lakini kaka sani entie en okil Kamaloka Ahmed Nasir Abdullahi ok nyal dhi mbele Supreme Court. Ok nyal dhi keto case mora ama ok nyal dhi represent case mora mbele Supreme Court. Bende kotenre gi weche mag omenda nyakwaro Mgajwang' ite mar 7 mabina neno ka gazet ma The Daily Nation omiyo pek en kaluwore kod chik mano motenre kod thieth ma bende nitiere doho mano mar appeal e pacho ka odiochieng' ma kawuono igeno ni doho mar appeal kata mana doho mano mar Ayuagra biro bedo ka ng'ado bura ewi dwaro manyien mano kaluwore kod chik mano mar kadho SHIF ing'eni loke kawuok NHIF kodhi SHIF ibiro bedo ka ng'ado bura ma kawuono. Ting'en Mike e achiel kuom gik ma kero osebedo kawuoye kawacho nitie corrupt cartels ma tiyo gi judiciary mondo oketh chike manyien ama lokruok motemo kelo e NHIF. Koro aparo no wang' teko no dhi bedo court mondo nen to court ni odhi yie gi wach maker ne wacho chako se dhi tamre gwach no kabisa mondo weche mag NHIF ama SHIF ki ogolo oko kabisa. Wach makamanya kod Mgajwang' ene wach mabende waluoni machiegni kaluwore ni jatend piny Kenya osebedo ka seyo godo bad migawo mochung' ne doho e pacho ka kaluwore kod weche makamago wacho ni otemo chwalo dongruok e pacho ka to doho osebedo kamoni kata mana ka duoke chien donge. Kopogre gi manya kod Mgajwang' wach machielo mabende waluoni machiegni en wach motenre kod kaka iwacho weche mag doho tanno ka pod ntiere mathoth nikech ntiere kata mana ya wuoyi moro ite mano mar 10 wuoyi mantiere gi mantiere gi higni 8 mong'ere kaka Adrian Ndung'u mabende stima nochwade wacho ni nobedo electrocuted mach nenore nomako dende e kinde mabende nitiere dalagi kotugo nyaka sani aneno ka compensation owach ni onge compensation mabende idhi bed kichiwone wira ni masira makamano nojuke e dalagi wach makamano neno komipek e ite mano mar 10.
E ite mar 14 Nyakwar Gajwang' bende weche motenre kod somo. Wang'eni oganda mapacho karamna oganda e county mano kuma Mandago wuoke mano Uasin Gishu osebedo ka seyo senator margi mano Jackson Mandago e kinde mabende ne gavana nitiere kaka nosingo negi ni odhi terogi e pinje mamoko mar mondo mi gichwal sombgi. Ano ka kwan mag jopuonjre makamano na gin 41 sani osemedre nyaka 57 sani gidwaro mar mondo mi ochul omenda mabende na gichulo wera ne dwaro skunde makamago. Aparo ndwa ka jogi nyithindo yudo justice kopa jonyuol genyo no uso puodho jomoko no uso mwandu gi mondo giter nyithindo e school kaka ne county government to promise gi lakini gik moko no lokore ba pesa no lal dwa ka giyudo justice dwa ka doho ochuno Mandago gi jok manotiyo go mondo dwok nyithindo go ama jonyuol go pesa gi mondo gimed ywak ahinya. Aparo ni wach matie godo nikech no ka thoth weche mantiere Daily Nation gin moko Nyakwar Gajwang' mabende nwasekelo ni kanye gazette mano ma The Standard machinglo ni ka e ite mar 16 ang'eni seyo nitiere katun moro nitiere ite mar 16 ang'eni nitiere kaka jotelo mago mag duond buche osebedo ka seyo duond buche mamoko ne osebedo ka mayo gi jokanyo maggi akeni tiponi nene nade gi wang' fwambo ite 16 anene chalga gima pa itemo dhir mondo aneno Jubilee machalga gima kero osebet mbele osebet driver mar Jubilee Party manen mar Uhuru Kenyatta lakini kata kamano Raila be koro osekwalo pa dhigo kabisa neno ko otingo pa odhigo mabor kabisa to Ruto temo ng'iye mabor lakini odhi kabisa mambele ni mambele Mariam Mto chalka jatend pa jatend duond bura mar pa ong'iye lakini chalga gima gari osechoto odong tiende gari lakini gari denero osedong kocha en siasa motegno kabisa. Aparo ni mana weche mag siasa mago mag jokanyo mag duond buche mabendo osebedo ka dhi e duond giwuok e duond buche mage ka giruore gi duond buche mamoko tipo bende ni kanya keni mano jatend duond bura mano mar Jubilee mabende neno ka Jubilee nitiere achiel kuom gi jakanyo mar Jubilee mabende noriwore gi Kenya Kwanza pacha bende neno ka wi gari bende nitiere gi rangi maratong kama koni be en siasa motegno ma Victor gindike maber kabisa Victor golo katun maber kabisa en siasa motegno kanyo Julius bitantiere wach moro mabende no makwangi e gazette mano ma Daily Nation gi wach mogikotieko aparo ni Nation ngi sigana mabeyo gima chiel mama ko wanga en gazette ma Standard ma boke mara birio namba page mara birio ma DPP wacho ni I didn't terminate 65 billion error case iparo case mara jatelo mar migao mar treasury machon iluonge ni Henry Rotich ne public prosecutors of the court wacho ne wadwa golo case ko ponge evidence lakini sani DPP wacho no ane ok golo case no kora kan tie gorruok moro e office mar DPP ma wacho ne wagolo kendo wacho ne ok golo case wabolo ane wanane gima dhi mbele mana ngini wach mabende wadwa machiegni Nyakwar Gajwang' kachiel kod rapar mano mar Ramogi Odinga higni 30 bando bang' tho mare nyalo paro no tho kan karamna no ng'ielo rengo mano chieng' tarik 20 higa mar 1994 nyasi makamano ibro bed ka ibago e kar jotma Ofafa Memorial mantiere county ma Kisumo mano odiochienga makinya ngeno gai mar Azimio bende no limo Ofafa mano mar neno ni chenro oseik e makare nan ne gimoko kuom jotelo mawuok e county mano ma Kisumo kwa kimanya Nyakwar Gajwang' aparo ni wan wasetemo ma wakelo ni nonro mar gazette koro ing'egi mantiere gazette okinyi makawuono chieng' tich abich ano ka gazette ma The Standard jabedo gi ite ma yie mong'ere kaka The Pulse anana nyadende moro aparo ni gin weche motinre kod dosruok iwacho ni say my name ano tipo mopogore mag jongolo bende yie kanyo kani do thuolo wane somo weche motinre kod tuke bende nitiere ka bende tong' wangwa odiochieng' makawuono obro bedo kwa keto e kinde ma bende Senegal biro bedo karakre gi Cameroon Lion mane mabro ro ma bende brogo koko kanyo Daily Nation bende okinyi makawuono ka nido thuolo Nyakwar Gajwang' en bende entiere gi wach motenre koda mano kaka El Nino nokelo achiednade mopogore e pacho ka sigana motim kanyo e yo makare gi Daily Nation mano DN2 The Voice weche mag ohala weche mag tuke bende nitiere kanyo Julius nisoto wach ni mogik aparo ni jodhi onyiew gazette wasom wane gima nitie e boke kata kamano waluwo story mang'eny
Kono nitie meeting mar Council of Governors, aparo ginya wuoyo yore mag pesa, yore mag functions ma sirkal maduong' pod ok dwa golo, gi yore mag doho mag NHIF ama duol manyien magitemo kelo mondo oran story mag ama weche mag thieth Kenya ka. Erokamano ahinya Julius kuom biro e nonro mar gazeti okinyi ma kawuono. Erokamano ahinya. Nyakoronga jwang' manono jafwambo Julius Otieno ma bende nwalidho ni godo gazeti okinyi ma kawuono dakika 20 tok saa 1 mar okinyi. Geno mara ni yudo wechegi mago mantiere gazeti okinyi ma kawuono e yo makare. Gikanyo makelo wa giko mar nonro mar gazeti mabiro bang' ma en twak e chenro mar opiny, twak ma bende dhi ta kod nyawadwa Joyce Oduor. Ka onosetieko twak mare, abro bedo ka duogo gi chenro mano mar ng'e jathumbewa. Kik idhi mabor. Ageno ni ano kawiro makeup mang'eny ahinya. Angadio ni nitiere nyako kae momori ahinya. Introducing Kundali Bhagia in Luo. This is a story of two sisters who lost their father, and in their quest to find their mother in another town, they find love. Anaere ahinya Prita. To kendo gimoro amora ewi mora. Enjoy this romantic drama of Kundali Bhagia in Luo on viewsasa.com. Mano ber ahinya. Era mit, era odak e kindwa. Chenro ni miyo ngeso ka ngeso kinyi bedo maber kendo maler moloyo. Wan gi talanta. Loso gi lwedo. Wapuonji tedo. Miel manyasani. Sigana kod moko mamit. Yeye ni mrefu hadi ndege ikipita naomba change. Chenro mar nyithindo mawuoyo ewi nyithindo kendo makelo ni gi nyithindo. Kikelo ni kod Loxp, Sally the Queen gi Josephine George, mana e rogo mar nyithindo e Ramogi TV. The party's on. Watu wachukulie art as something yenye iko na value. Sherehe o'clock nye kwa Ramogi wangu chopo samakoro. Chapa muziki wote tucheze. Kanoje ote ka ingene ka thoth ni koro Ramogi jwang' omora hinya kod chenro. Adek malieta matatu Karema vipi? Shirona do, Shirona ni sponsor. I'm a piano. We go shoot. Sold out, sold out, sold out. Lunga ni Linda Mnyakati. Lunga ni Kolokol Instrumental. Dagmor, ngeso ka ngeso, sang'wen otieno. Like them want the best for me. Golo mar rumba, siko kinde duto. Merci. Secherio, ami rumba mokue, tago kodi mbaka bende. Kwaki kwa eno, emakelo niye. Tiedero. Ngeso ka ngeso, saparo diambo. Manera Ramogi TV. Riuri kodwa, gawa pako teko mar thum. Mar jiwo, ting'o kod riwo ji. Omoke gi rumba kokwara way blues. Pado manyien en kama ichope mondo ing'e thumbe manyien pacho ka. Mamiyo ji thuolo mar winjo duol kod weche mopogore. Kik thumbegi kod ngolo ma ogo mamit bai. Before the camera catch me for 4K. We mondo thum owuok kodi. Pado manyien wuok tich nyaka ngeso saa 5 okinyi e Ramogi TV. Oh no. Samoro hera biro gi lit kod kuyo. Akwai ni monde ng'wonna.
Samoro hera biro kod luoro kata mana mirima. Ketoga singo mag mriambo kende. We ang'isi adier Sarabjit Singin. Hango na gimoro amora ka. To pende ini wacho miriambo. To samoro hera fwenyore kuom nyathi matin maonge ketho. Jogi paro ni pifo param ofuo ahinya. To paronwa ni ok rach hero ng'ato kendo. Ok wachak wadhaw kendo. Mokwongo param dwaro ranyisi mar adier. Joot rito kendo joot nyalo kelo lit. Kaka nene chal ni podi iyo wang' koda. Dibed ni in podi paro gima an natimoni. Kata kamano, joot pod gin joot. Sarpanch ji. Dawe an madhi kuongo tugo. Asewacho ni an ema dhi kuongo tugo. Choti Sardani. Wuok tich nyaka ngeso saa 2:15 otieno. Mana Ramogi TV. Fwenyo chuny kitwa. Ang'o miyo yie ni chako mana mine? Dak ne chako yie chuo. Yie ni chako mine nikech mine ma pito. Ng'e sigana kod kido manyiso ber kod mit piny. Nitie jaduong' mane okwongo kama ne iluongo ni jaduong' Ngeso Kosanjo. Kaluwore kaka kidi ma jaduong' ohero kaka chiege maduong'. Kidi no duong' ni Kit Mikai. Kendo rom kod jorit kitwa. Mondo ne en dero mar jaduong' madhako moro amora ok dhiye. Piny mamako dhogi. Kamaru biro to maru otho e dala. Iyiecho ne tiel. Omake amaka kama. Nyawana adhiya kinywana limi. Riwri kod Rabala Kwasi owadgi Rajabu. Kendo kor go jonam grech en duoko rech mane iseng'iewo. E 111. Ngeso ka ngeso saa 1:45 otieno. Mana Ramogi TV. Ikrine sinema mapok ni neno. Kinyono kon tanyono koni. Owinjore kendo disore. Ene ot achiel moting'o tuke mawuok Kaluo. Wan kod gigi duto. Mitanigo dhako. Mula mana matin. But mula matin no is violence. Sigana mamoro chunyi. Kama kawaida. Dongo chala chai manum. Sukara ore, ng'ich beno ng'ich. Mopong' kod nyiero. Habari. Siari nyathi ma wuoyi yudo die siari. Drama. Ako chwenjra kodi nyathini ang'ara chko. Hera. Lokri. Yawa nyathi kona yudo yawa. Tugo ka tugo. En sigana marito mondo onyise. Winam Cinema. Jumapil saa 2:15 otieno kod saa 4 otieno. Mana Ramogi TV. Chenro mami thuolo mokwongo mar neno kendo winjo gik motimore e paw tuke. Anyisi ni mpira yete kaeri mokalo e paw tuke. Kochakore gi weche mamulo chuny nyaka mago mamulo pach ji. Wan go duto. 7.65, can you believe it? Mbaka makende gi jotugo kod joma ong'ere weche tuke. Ji ong'e man jo Kenya jong'wech. But ino ka jomoko nobiro kod tuke moko ma ok en popular ahinya to ne gibiro gi perform maber kwakaw kaka yiego. Nonro matut kod weche manyien mag tuke mowuok e piny mangima. Football is not only physical, mentality cha beniti. It calls for more character than just being a legend. Pau tuke, kama tuke osiko, ngeso ka ngeso, saboro odiochieng'. Laktar ka wawacho ni ngima en mwandu tanto Otieno kendo en ga morna mar bedo kodi odiechieng' kodiechieng'. Kokata en gi such jaus kwere polo. Jirani, toke ni nje. Nomadic people. Obed paw siasa, ohala, telo, thieth, jiwo ratich oganda, kata mana somo. Ka onge jiwruok e kindwa to ok wabi bet. Ng'ama miyo, duonde kata tekone nyisore e okang' mamalo. Dhowa ni can do so much. Wuo gi ng'ama nyalo wuoyogo many network ni. Kamora mora ma intie pacho ka. Mine osekelo dongruok mathoth e pewe magimako, kendo lony margi kelo lokruok mathoth. Asementa ji moromo kendo I'm very proud of that. Winj lony, jip kod puonj magichiwo. Gimoro amora midwa timo tim gi tekoni te gi chunyi te nikech mano kende e yo
minyalo dongori godo motegno. Ngeso ka ngeso e chenro mar Mine Wacho kod Jaelieta. Ikrine wuoth makende mar puonjruok weche thieth kod rito ngima ji. Nitie gik moko mwanyalo timo mondo mi wageng' tuoni. Kochakore kar yeng'o nyaka kuonde thieth. Kiki muony yath moro amora kapok daktari opuodho. Wabiro wuoyo gi ji e yo mabiro mulo chunyi kendo miyo pachi yawre. Awuoyo about cerebral palsy. Anyalo nyiso jonyuol mamoko ni gimbe kigiluor. Ng'eyo en teko. To kodok korka ngima mar del, bedo gi ng'eyo nyalo kelo lokruok maduong'. Wach chanjo ma jomadongo ng'eny ji ok dhi nikech ng'eny ji kia. Bende wariwo jowinjo wa e mbaka madhi nyime kokalo kuom nonro matimore e lela. Nitie program moro mabiro miluongo ni penj laktar. Ober ahinya nikech opuonjo gik mang'eny. Koda ka tudruok e yor mbui. Riwri kod Ruth Otieno e penj laktar. Wuok tich nyaka tich abich saa 12 odhiambo mana Ramogi TV. Nyakwara Mugia Jwang machiegni twak marwa mokwongo kinyi makawuono ka thuon wach mabende wadwa twake otudore kod kao pach jopiny kata gino mong'ere kanyo kod dhongere ni public participation. Kalore ni katiba mapacho kae nyaka sani koro yango ni kapo nono poko kala chika mora more pacho kae to kungo mondi onego bedni ikao pach jopiny mar mondo mi owinjane ni to jopiny wacho nang'o kotudore kod paro kata chika maidwa kalno. Kata kamano penjo mwanyalo bedo godo ni bende mano sebedo ka timore pacho ka e yo makare to in kaka japiny bende ing'eyo ratiro ma intiere godo ahinya to ikinde ma oluongo romo ni en mano mar kao pach japiny. Isechopo e romo mora mora mar kao pach japiny ba in bende golo pachi kose romo makamago. Jomoko wacho ga ni kachopo e romo makamano to bende nitiere gino mibiro miya to mano konego bedni timore. Kalure ni romo makamano mano mar kao pach jopiny en romo mabende oyange kata oyawe ayanga mar mondo mi jopiny bende ochiwe duongi kotudore kod chike kata bills monego bedni ikalo e pacho kae. Nyakwara Mugia Jwang mane momiyo kinyi makawuono wabago twak makech kod mae mar mondo mi watieg jopiny ber mar chopo kuonde mikawe pachgi mar mondo mi okaw pachgi gin bende gibede kod duol. Ok ni kose kal chik mora more pacho kae to jopiny dok yuaka to giwacho ni ok nokaw pachwa e gima kamano to ponono in kaka japiny ema ok ni chopo kama ikawe pachi. Okinyi makawuono antiere kod jalony e weche mag telo mano Churchill Saoke. Oyawri Churchill Saoke ka intiere kaunti ma Kisumu ichio nade to Kisumu bende ochio nade Churchill? Ayara inyo Joyce achio maber kendo Kisumu bochio maber piny ng'ich kae wagwero kamana amoso nyikwara murajua na yare uru. Machiegni ahinya twak mar okinyi makawuono. Nyakwara Mugia Jwang mana kaka ineno antiere kae kod Churchill Saoke jalony e weche mag telo kata governance expert. Otudore kodwa achiel kachiel ka intiere studio marwa e kaunti ma Kisumu. Nyakwara Mugia Jwang in bende ka intiere kod penjo paro mora mora kotudore kod thuon wach mwatwake okinyi makawuono inyalo tudri kodwa kichwalonwa ote penjo mora mora kokale namba mar ote machuok 236600 kaka pile mbui marwa mar Facebook ibiro yudowa achiel kachiel Ramogi TV X @Ramogi TV. An bende inyalo tudri koda e Facebook page mara ibiro yuda Joyce Oduor, mbui mara mar X ibiro yuda @JoyceOduora_. Kwa chako twak marwa yanga okinyi makawuono Churchill ka intere Kisumu kono. Inyalo mana kuongo mondi mar mondo mi lernwa ni public participation tiende nang'o kata kao pach japiny tiende nang'o? Erokamano nya Joyce, ing'eni kao pach japiny en gima sirikal gir piny nokao ka gima muhimu kabisa kendo king'iyo katiba mar 2010 ne ineno ni ka piny sama piny dwa make decision mora mora onego bedni ikao pach jopiny iwinjo ni jopiny paro nang'o e wachni. To gini en gima owuok en gima osetimore e pinje mang'eny king'iyo kaka pinje mag Amerika gimora mora kata mana mag Germany samora mora ma piny dwa yango paro moro kata dwaro make decision moro
to nyaka ging'i ni to gini decision midwa kaw ni ere kaka jopiny nene, ere kaka jopiny dhi kawe, odhi hinyo jopiny koso dhi konyo jopiny, ere kaka inyalo tim gimidwa tim ni e yo manyalo biro konyo jopiny maber. Koro gine kawo pach jopiny en gima muhimu kabisa, kendo en gima sirikal moramora kata ng'at moramora mane sirikal kata obedo ni sirikal dwa loso project moramora, nyaka ikaw pach jopiny mondo iwinj ni gimidwa timo ni gini dhi konyo jopiny koso ere kaka inyalo tim gini mondo okony jopiny. Ilero kanyo makare ahinya Churchill. To bendi wacho kanyo ni nitiere ponono chike kata projects mopogore opogore ma onego bed ni kawe pach jopiny. Kinyalo mana funo ne nyakwa Ramogi Ajwang' matin ni ponono gin decisions kaka mage ma kapok okal to onego bed ni ikawe pach japiny. Obed mago mitimo e sirikal mar loch gwenge mage counties magwa kata mago mitimo e sirikal mamalo. Decisions mang'eny moramora mang'eny sana monego bed ni ikawe pach jopiny. Achiel kuomgi en gik moko kaka loso budget, mana achiel kuomgi. Mar ariyo en projects kata mana mag barabara gi. Magi gik monego kawe pach jopiny, owinj ni to gigi ere kaka inyalo tim gi monde kik ji hinyre. Nitiere moko kata ka sirikal dwaro kalo sheria moko, sheria manyalo bedo ni dwa kelo projects moko kaka maniwinjo manosabedo ka ji wuoye ahinya mar national housing ni. Onego bed ni imanyo pach jopiny, to pach jopiny ing'e ni imanyo gi different, gima waluongo ni different, kisungu luongo ni different stakeholders. Ikelo jogi piny tiwacho gi kata kisungu luongo ni joma nigi vested interest. Ikelo gi tipenjo gi ni to gini ka watime onego watime nang'o monde imbe gimidwaro cha obede iye ka monde ka watime to ibro bedo gimiluongo ni kisungu luongo ni buy in mar initiative kata mar project mitimo ni. Koro mokwongo nitiere budgeting mano gimochuno nyaka time public participation e project moramora mar development, obed gero barabara, obed gero sikul, obed gero pi, obed gero gimoramora ma deal gi madhi kuom jopiny nyaka ketie pachgi eka gini bro time maber kaluwore gi sheria. Obed ni idwa lok sheria ni kaka idwa loke, nyaka jopach jopiny bedie mondo sirikal mondo joma dwa loko gigi ohakikisha ni gini olose e yo ma jopiny dware. Iwacho kanyo makare ahinya. To bende onego bed ni walero ne japiny ni ponono chenro mar timo gino miluongo kanyo kod dho ngere ni public participation kata kawo pach jopiny onego bed e yo machalo nade, onego kaw thuolo mane mar kawo pach jopiny ka ponono pok otim gino midwa timi. Ilero kanyo moko kuom chenro mopogore opogore ma onego bed ni ikawe pach japiny kapok okalgi. Ponono koro procedure mar kawo pach jopiny no onego bed mane, onego bed ni jopiny ng'eyo nade ni wachop kama ibiro bed kikawo pachwa e wi gima kamae. Churchill. Nitiere yore mang'eny ma jotelo nyalo tiyo godo kata mana ogepe nyalo tiyo godo mondo ochop nego jopiny. Mokwongo en ni samora mora ma sirikal dwa timo gimoro kata gepe mora dwa timo gimoro, to nyaka gindiki gimiluongo ni draft kata obed ni draft proposal kata obed ni draft ang'owa mang'iso kaka gini idwaro time. To ka gisandiko gini to nitie gima giluongo ni gi advertise ni koro wadwaro giketo kata mana e gazet kata obed ni keto e TV ni wadwaro koro mondo wawinji pachu kata wawinj pach jopiny kuom gima wadwa timo ni. Koro nyaka gitim wide circulation mar advertisement mar gini. To mano mokwongo. Mar ariyo kendo ma ginyalo keto kata ginyalo kete e wang' mbui kata gikete gazet kata gikete discussion mar TV mondo giwinj kaka ji wacho gima ji wacho. Mar ariyo en onego gipang romo mar ji
gipang romo mag ji kuonde mopogore opogore e piny ngima. To e kar romogi gidhi bedo gi gimiluongo ni discussion, focused group discussion, mondo ging'is ji ni mae gima wadwa timo. To unu neno ni kaka wakete ni ober koso rach, ere gima wanyalo loko. Koro ei burani iyudo ka nikech iyudo ka piny ji ng'eny, ok inyal luongo ji te. To be kiluongo ji te, ok inyal bedo ni bro yudo duoko maber kaka idware e public participation ni. Koro gimi yudo kitimo en ni iluongo ji e groupings. Iyudo ni ka gini ne en kata mana ka project ne en mar barabara, ibro luong civil engineers mag barabara, ibro luong jok ma riembo geche, jok ma dhi tiyo, mabro tiyo gi project ni, kata ka en barabara no tibro luong kata mana jomodak kuma barabara ni dhi kale. Koro iyudo ka iyiero jok ma project ni dhi affect. To kosa yiergi to idhi luong gi burano. Kosa luong gi burano tinyiso gi ni mae gima wadwa timo, to kamae kaka wapango time e time makama, odhi timore kama kaka wa design unene nade, ere gima wanyalo loke, ere gima wanyalo gole. Koro gine buchego nyaka ketgi mang'eny kabisa, to nikech kiketo gi mang'eny eki bro yudo gima dho ngere luongo ni diversity of thought. To koro diversity of thought ni ema koro joma pango project magidwa timo ni bro dok bet piny mondo gine gima jopiny owacho, to gikoni yawo mae ne wiwa wilgo ma waketi, mae oyo, mae ni oko, ma ok oluwore gang'o, ma ok oluwore gi katiba, ma ok oluwore gi kaka piny dwaro, koro ma wagol. Koro mano yo mar ariyo. Mar adek en kusakedo advertisement ni mar project ni e public, ukete gazette, ukete e wang' mbui kata kamoro amora ma ji nyalo yude, to ukwayo jopiny mondo or gimiluongo ni written memorandum. Written memorandum ni en gima joma dwaro kelo pachgi e project midwa tim ni, gindiko gimoro, gisomo project ni mar proposal ma sirikal omiyo gini, to ging'iyo kuonde ma gidwa kete pachgi, to gindiko, ka gisandiko to gitero ne jok ma pango project ni. Koro written memorandums go gin gik ma koro joma pango project ni dhi tiyo godo mondo ging'i godo kaka jopiny, paro mar jopiny pando. To kendo iyudo kamano written memorandums go en gik ma kata mana ng'at achiel nyalo ndiko. Inyalo kata kaka in japiny, ok ochuno ni nyaka ibed ni in e group moro e kindike. Inyalo ndike kaka ng'at achiel ni mae pacha, to kata kiero ni neno ni ok inyalo ndike, iorne gi e posta, iorne gi e email, kata kiero to be inyalo kete e paper, inyalo publish e paper, inyalo publish e memorandum, tinyiso gi ni koro gima ji luongo ni public memorandum. Koro mago yore ma inyalo kaw godo pach jopiny ma gimoro amora ma sirikal dwa timo, ihakikisha ni giyudo pach jopiny e yo mang'eny kendo paro mang'eny mowuok kuom ji mang'eny e piny mangima. To nyaka sani koro Churchill, ponono thuolo mane monego bed ni tiyo godo kikawo pach jopiny, nikech iwacho kanyo ni onego bed ni time nyadinwoya, kaluwore kod chik ma pacho ka, onego bed ni ikawo pach jopiny kuom thuolo maromo nade? Ichiwo ranyisi kanyo kotudore kod kata project mano mar gero apaya, iwacho kanyo ni nyalo luong midusa, jogo ma ponono tiyo kod apaya no e yo makare. Kata kamano, period mar kawo pach jopiny onego bed maromo nade? Ponono ndalo 2, dweche, kose kata onego bed kata ndalo 1 kende kata seche kende? Churchill. Dweche time mar kawo pach jopiny vari, kendo iyudo ka regulations matayo policy mar public participation oko wacho ni nyaka gime samikawo pach jopiny ni nyaka bed time sufficient, adequate time momi joma kawo pach jopiny ni, kendo ndalo 1 ok oromo.
to kendo luwore gi scale mar project. Ibro yudo ka time mag kao pa jopiny kuom gik moko kaka loso katiba bor, kao gik moko kata mana kaka 3 months kata mana 4 months. Ka gin projects matindo tindo kaka mag barabara, tinya yudo kata en gimoro makao kata mana week days kata mana dek kama. Koro luwore gi scales mag project. Ka gin legislative agenda to ibro yudo ka depending also kata mana gi pesa gi allocated finances gi schedule giluwore gi independent on many things, but the bottom line en ni onego bed sufficient ma joma thought ginene paro mokao ma paro pa jopiny mikao onego bed ni gin jopiny okelo pachgi kabisa. Koro gima timore en ni ibro yudo ka committees keto specific timelines ma pa jopiny onego kel. Ka samoro yudo ka ging'eny to gitimo extension. Miyo gima nyalo wacho ne jopiny ni en gibed proactive kendo gibed ka gin jok ma wang' gi oyawore e gimoro amora ma sirikal timo, monde gi hakikisha ni gima sirikal timo ni gikete pachgi kendo gimiyo committees mapango projects gi pachgi e yo makare. Nikech gimomiyo wacho kama en ni nitie seche moko miyudo ka sirikal dwa timo gimoro to gini nitie kaka gipange, nitie kaka gidwa ni mondo gitime. Koro giketa gi public participation ni e yo mamana monde olu sheria, to gima gidwaro gisaketo ni ema gidwaro, makata ka obedo ni ji okelo pachgi to gino ok biloko. Koro gima gitimo en ni giketo time ni matin, kendo gini timore ahinya budget. Giketo time ni matin, aeto joma giyiero mondo bi e buche mag kao parogi gin jok ma gine ma gitimo nade, gine ma ging'eyo monde obi owach gik ma gidwaro. Koro en responsibility mar jopiny mondo ohakikisha ni gimoro amora project moro amora ma jopiny ma sirikal dwa timo, ka sirikal osepublishe to giketo pachgi kacha, to ka gineno ka nitiere gima jo kisungu wacho ni malais ma sirikal dwa keto mondo kik gilugo sheria maber, to courts be nitiere ma ginyalo timo nade, ma ginyalo tiyogo mondo gichung project no kuom maendeleo. Churchill wacho kanyo makare ahinya nikech thoth jopiny jathoro ywak ni pachwa ok nokawere kaka gini okale. To mana kaka isewacho ni e chenro mar kawo pach jopiny ilandega kuonde mopogore opogore. Kata kamane kor gwenge mago wang'e ni sani chenro mar kawo pach jopiny biro bedo ka chakore ahinya kata kiloso budget mago mag county kata mano budget mar sirikal mamalo kaachiel kod chike mopogore opogore. Kuonde mage ma ponono ji jathoro chokore mar mondo mi gikaw budget kata gi okaw pachgi mar mondo mi ponono kata higa ni wane lokruok. Ng'ato nyalo ng'eyo ni kochopo sama kamae tang'e ni biro bed kikaw pach jopiny kama achopane kacha ambe kikadong' oko. Gima timore yudo ka nitiere kuonde mag public gima nyalo wacho ni public social halls, kuonde ma gima chon niluongo ga ni kuonde ma baraza bede, to kuonde gi emi yudo ka jo sirikal luongi ji to kagisa luongi ji to koro joma biro kanyo kata gibed ji 2 kata gibed ji 3 kuonde ge joge ma koro gidhi wuoyo go to gikawo attendance, to mane gima gidhi tiyo godo ni mano gikawo public attendance. Lakini gima nyalo wacho en ni kama onge gima sheria to oko bedo clear ni nitie kama specific monego beni itime kawo pach jopiny ni, then ni onego okete kama jopiny nyalo tunde, kama jopiny nyalo rome, kama public ma jopiny nyalo access. To kaka sani iyudo ka kaka gwenge samoro en e hall, samoro en e sikul,
e hall mar sikul moro, samoro en tiere social hall moro e gweng' kanyo, samoro bedo ni en tiere kata mana nitie kanisa moro ma samoro be nyalo bedo ni nyalo miyo ji kamoro mondo bede. Koro en gima luwore gi kaka joma organize, joma pango kao pach jopiny ni kaka gipange, kaka gidware mond giyud ji mang'eny. Koro all depend on organizers mag joma pango kao pach jopiny no. Lakini gima nyalo wacho kendo nyalo recommend ne sirikande mag gwenge en ni sirikand mag gweng' kanobiro en gima noloko districts machon ka. To ka niyo kaka districts machon kaka netiyo, niyudo ka nentie kaka ne gipango romo mag jopiny kaka baraza kamoro amora ma chife ne rome, niyudo ka chife ne nigi barazas kama baraza time, to baraza ni ji pango kaka gidwa gero gwenge, gima timogi, kaka gidwa kantiere kilimo moro monego beni timo kata mana gik mar agriculture gi kanye mane discuss. To mae gima aparo ni sirikande mag gwenge onego kawo, onego gitigi method no mondo gitigi gik ma structures ma gichako kaka mag administrators, ward administrators kata gi county administrators gi, mondo gipang ne ji kama ji nyalo bede mag kore wacho ni mae en kama public ma ji rome mondo wachi kaka idwa telne sirikal, kaka sirikal onego telne jopiny. Nikech kama notimore, nikech kore iyudo ka ji romo kanyo, ji wuoyo kanyo, ji samoro ji nyalo difa kanyo, to kanye ma kore iyudo kama inyalo rome gi jopiny, iwinjo pachgi monde gimora mora midwa timo, gimbe ging'eno ni kara sirikal mar gweng'ni ka en Kisumu County kata ka en Mombasa County, sirikandwa ni butwa, sirikandwa ni winjowa. Samoro be ka in governor to kanye midhiye tidhi wuoyo gi ji, imadho gi ji chai, iwinjo pachgi. To kosa bedo kamano to koro iyudo ka koro bedo yo mayot kidwa kawo pach jopiny e yo mora mora kata project mora mora, ok ochuno ni nyaka koro idhi kawo pesa mag jopiny idhi keto godo bura e hotel, pesa mang'eny. Pesa ne nyalo kawo tidhi iketi kama ne yango ni ji romene, to kanye makoro idhi keto tiwinje pa jopiny. Mane parona nikech ward administrators nitiere, gin gi offices kuondego eminyalo dhi keti kendi yango kama ji nyalo rome in public mondo gikaw pa jopiny kuom project mora mora midwaro timo. To Churchill wacho kanyo ni ponono ji nyalo kata bedo ji adek kumoro, to ponono wacho ni mago e joma ikawo pachgi. E wachni mar kawo pach jopiny, bende nitiere quorum madwarore kata ponono kwan mar ji adi monego bed ni chopo eka wachni koro ji ochopo kwan moromo, we koro wabed piny kodgi wanene kaka wanyalo kawo pachgi kapok wakalo chik mora mora kata kapok watimo project mora mora. To kopogore kod quorum, bende dago mar mondo mi ler ne japiny ni ponono gin joma kochakore higni adi, to bende nitiere gino miluongo kanyo ni gender balance, obed mano mar joma mine, joma chuo, rowere kaachiel kod jogo modak kod ng'ol. Quorum en gima muhimu kabisa, kendo en gima miyo project mora mora kata sirikal madwa kawo pa jopiny bro konyo gi mondo giyud paro mang'eny. Lakini gima timore ibro yudo ka mondo determine ni koro quorum ni bro bedo en nang'o ok yot. Nikech ibro yudo ka samoro ng'at achiel ema obiro to biro o represent an association. Association ni samoro en association moting'o chiegni kata mana ji milion achiel. Koro ing'eni en kaka obiro ng'at achiel cha, to kono obiro nang'o, obiro on behalf of association cha. Koro iyudo ka kata odhi obedo no o sign kanyo kaka chairman mar boda association, o sign on behalf of joga te. Mano mokwongo. Mar ariyo, ibro yudo ni public participation en gima voluntary. Koro kosabedo voluntary to ok inyal dhi mondo koro ichun ji ni mondo ji obi. En ji ema koro nyaka bed gi gine ken gini koro gi volunteer ni gidwa biro. Koro ibro yudo ka nikech mae timre, sirikal be samoro nikech ing'eni
yo magi tundo magi reach go ji en through ginene media gi to gi kia ni jomage ma ng'ama no winjo advertisement wa mar public participation ma wadhi timo ni koro gin gidhi adhiya kacha ni gitimo nade girito kata kosekobe kata kok gidhi kanyo ni girito to samoro gigo simo ne jok motimore nade jok ma gitiyo ga godo kata organizations magitiyoga godo e offices gi ema koro giluongo mondo bi koro iyudo ka mondo koro iwacha ni koro ayango public participation asaluongo ji jogi dhi biro kaka e namba madwaro gi ok inyal wacho ni dhi bedo gi ji adi ok inyal wacho ni dhi yudo quorum koro gimibiro yudo kitimo en ni ikawo kata kidhi kamoro wawach ni kata idhi Koru kata idhi Muoroni kata idhi Omalime to kiyudo ji mang'eny itimo ni koro iduogo kendo ichak idhi ipango moro iwuoyo gi jotelo man kanyo tinyiso ni wadwa timo gima kama ne wabiro time to ok wayudo ji koro pangnwa ura ne joma kama mondo waduogo chieng' ma kama lakini iyudo ka koro jotelo mag sirikal samoro ok tim kamano gin ka gisabiro to gibiro bira kanyo to gimanya jok ma nyalo sign ne gigi to ka gisayudo jok mo sign ne gigi mopong'o ne gi list to mano aroma gin joma gitimo nade gin gidhi adhiya gisatimo public participation nikech gin gima gibro dwaro ni koro ka koro gini itero mbele ka koro itere parliament kata itere county assembly tekniki sabeda gi gik mo ma ji osign kanyo manyiso ni ji no obed piny mo okawo pachgi kata parogi no kokawo kata okawe kuom seche 2 koro magi koro malais ma koro iyudo ka sirikal jok moko mag sirikal timo mondo gi kadha weche gi e yo magidwaro moko kalo kuom jopiny. Mar ariyo en ni gik moko mag gender balance gi en gima muhimu sana nikech katiba wa mar 2010 ne o emphasize sana gender equality king'iyo ok en kata mana ng'ama dichuo kata ng'ama dhako kende ing'iyo jok ma live gi disability ing'iyo all mana nikech wang'iyo equality to magi gik miyudo ka migepe thoth jo sirikal ong'eyo kendo gibro hakikisha ni magi gik magitimo nikech kok gitimo to ibro penji kendo ng'ato nyalo dhi e court mondo ochung project moro amora midwa tim kata bed ni legislation moro amora midwa tim en gima muhimu kabisa mondo jopiny ong'e ni at any given time project midwa tim kata chik moro amora midwa kal nyaka kaw pach jopiny obed ni ikawe kuom gender balance nyaka bed ni joma kawo pachgigo there is gender parity kuom jogo nyaka bed ni joma kawo pachgi nitie diverse opinion mowuok kuom stakeholders te koro ka en decision ni kata en responsibility ni mondo ihakikisha ni ing'eyo chieng' midhi tim imidwa kawe pach jopiny ni to ing'eyo chieng' no idhi to kidhi tiyudo ka ji onge tinyalo tamori ni gini kik timre nade gini kik endelea to kaponi oendelea tinyalo wuok nikech koro in gi evidence ni ji nokobiro tiwuok tidhi e court tiwacho nang'o gini nokotimore public participation nokotimore e yo makare ne gibiro e gweng'wa ka te gweng'wa kwa ji ne onge koro nyinge magikaito kanyo ma ji osign go mago ok nyinge ji mago ok nyinge jogweng'wa ka mago nyinge jok moko nono mano inyalo timo kamano kendo mano bi inyalo yudo nikech in gi evidence no inyalo tiyo kode mondo i petition e county assembly kata national assembly inyiso gine chik mabiro mudwa discuss no chik no nokokaw pa jopiny e yo makare nikech jok monde kanyo ni nokaw pachgi go jogo nokorom kodgi to mano nyalo mana timore ka ng'ato owuok obet odhi
embo dhi obedo kama oluonge jini mong'iyo kaka gini timore, ong'i mohakikisha ni be gini timore e yo makare, be gini timore e yo madwarore kisheria, gima ji pango kani kata obedo ni ji obiro kaka dwarore makwara moyudore, gima wa discuss kani be en draft proposal mane joka ka no advertise ni wadwaro ni onego beni bedo discussed cha, be mae gima jo county assembly kata national assembly nokelo no mondo watim nade, mondo wa discuss. Koro nitiere gik mang'eny minyalo ng'eyo kidhi kachacha kaka ng'ama dwani mondo kaw pache, kendo jopiny ka jopiny okaw initiative ni gidwaro ni monde okaw pachgi, eka gibro hakikisha nang'o ni giketo jotendgi accountable e gimoro amora ma gitimo, gimoro amora ma giwacho kata chieng' kaw parono ginyalo track progress ma giwach ni gini nuwache chieng' cha kama, tang'o miyo sani koro utime kama. To higni ma onego beni consider jogo ma chako higni adi nyaka higni adi e kinde mikawo pach jopiny? Ingeni Kenya sani kawo ni ka in adult, ka in 18 years and above, in considered adult, kendo ina voter, kendo inyalo petition gimoro amora. Koro en chakre 18 years and above ikawo pachi monde inyalo bedo ni inyalo kawo pachi gimoro amora kata project moro amora ma midwa timo. Nyakwara Ramogi adwa ni wakaw yoyo mokwongo e twak marwa mar rupiny okinyi ma kawuono. Wamodho pi matin, waduogo wadhi mbele, kik idhi mabor. Niaje? Ni kama unashangaa kwa nini naangalia simu with so much focus, eh? Usishangae sana. Nimekuwa ndani ya story kabisa. Ni kama ile alia juzi. Ni kama nilikuwa hapo iki happen. And when this new market was being opened, ni kama nilikuwa hapo tu. Hata vile local tourists for a special rate at the coast, I was there. And when this new road was being commissioned, I was right there. Na hata wewe unaweza kuwa ndani ya story wherever you are. Just download Citizen Digital. Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. Mondo mi ikungo menda e yo mayot kendo yo mowinjore, onego ibed kod paro mar kungo dwe ka dwe, juma ka juma, kata odiochieng' kodiochieng'. Samoro hera biro gi lit kod kuyo. Akwayi ni mondo ng'wonna. Samoro hera biro kod luoro kata mana mirima. Ketoga singo mag mriambo kende. We ang'isi adier Sarab Jit Singin. Hango na gimoro amora ka. To pende ini wacho miriambo. To samoro hera fwenyore kuom nyathi matin maonge ketho. Jogi paro ni pifo param ofuo ahinya. To paronwa ni ok rach hero ng'ato kendo. Ok wachak wadhaw kendo. Mokwongo param dwaro ranyisi mar adier. Joot rito kendo joot nyalo kelo lit. Kaka nene chal ni podi iyo wang' koda, dibed ni in podi paro gima an natimoni. Kata kamano, joot pod gin joot. Sarpanch ji. Dawe an madhi kuongo tugo. Asewacho ni an ema dhi kuongo tugo. Choti Sardani. Wuok tich nyaka ngeso saa 2:15 otieno. Mana e Ramogi TV. Ikrine sinema mapok ni neno. Kinyono kon tanyono koni. Owinjore kendo disore. Ene ot achiel moting'o tuke mawuok aluo. Wan kod gigi duto. Mitariko dhako. Mula mana matin. But mula matin no is violence. Sigana mamoro chunyi. Kama kawaida. Dongo chala chai manum. Sukara ore, ng'ich beno ng'ich. Mopong' kod nyiero. Habari. Siari nyathima wuoyudo die siari. Drama. Abo chwenjra kodi nyathini ang'ara chko. Hera. Lokri. Hey, yawa nyathi to nayudo yawa. Tugo ka tugo.
en sigana marito mondo onyise Winam Cinema Jumapil saa 2:15 otieno kod saa 4 otieno mane Ramogi TV. Chenro ni miyo ngeso ka ngeso kinyi bedo maber kendo maler moloyo. Wan gi talanta loso gi lwedo, wapuonji tedo miel manyasani, sigana kod moko mamit. Yani mrefu hadi ndege kipita naomba change. Chenro mar nyithindo mawuoyo ewi nyithindo kendo makelo ni gi nyithindo, kikelo ni kod Loxp, Sally the Queen gi Josephine George, mana e rogo mar nyithindo e Ramogi TV. Don't joke bwana. Kit thumbe mawakelonu otenore e ndhadhu maggi. Ramogi Night, chenro makelo ni luwo benga luwo rumba kachiel gi ajawa. To kure kodwa bedo mondisore. Ano pete kandiko joko kota we imam. Ana miela zipea onge ng'ama wacho. Wela pomo chandaga. Umechiwa kanindo. Ramogi Night. Tumoke kawia makinungo. Ticha Beach ka Ticha Beach saa 4 otieno. Mano wadhi yudo pesa, to wadhi yudo sympathy vote. Aparo ni you are crazy. Abbiamo un club. Into in nga. Irito ng'ama wuok e hotel ka gemo baba. Mano ng'ama ketho nyinga no. Idhi koda kanye. To be